Oyawre nyakora Mogajwang'. Ma en chenro kaka wanene okinyi ma kawuono tarik 14 mar dwe mar 10 higa mar 2024. Warwaki ni machiegni iwinjo kanyo kaka wasenge komo kuom thuond weche ma bende wabiro ng'iyo kawuono. Wamor ahinya. To kata kamano akawo thuolo mar timo mos makende ni obet wachako molewo matin. Kata kamano mano ok mon wadhi nyime kod chenro ni okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom thuolo mimiyowa mar bedo piny kineno Ramogi TV kata kiwinjo Ramogi Radio samoro in e safar to chenro ma kaka wanene ok onego bed ni koro bayi. Amor ahinya ni jowetena osechopo ka kendo bang' kinde manok kende amiyogi mana thuolo mondo mi migi osenena jopiny okinyi ma kawuono e chenro ni mar kaka wanene. Achak kod gavana. Gavana oyawore. Oyawore ahinya Victor. Nyasaye oriti maber. Ruoth orita maber. Erokamano. Aneno ka wachiew. Erokamano. Aneno ka komachielo kocha. Komachielo kocha aneno ka Nyarawila lake tar. Ang'e ni kure michima. Lake tar kapamba. Ang'e ni kure michima. Asemonje gokinyi. Koro ong'e ni tar, e tar mar lake. Ong'e ni nyaka gi nyaka rawe but mano bende e kaka en. Erokamano. Amos ni koro Mogajwang' kamoro amora ma gichiwe Victor. Okinyi masani en okinyi maber ma Nyasaye omiyowa mondo wabed mangima. Ing'eyo ni weche thoth, nitie jogo ma oyawo piny gi weche mang'eny but wakwayo negi mana hawi mar Nyasaye ka wageno ni Ruoth biro medo tayowa. Kamano Victor. Erokamano ahinya. Nyarawila oyawore. Oyawore ahinya bi. Mose nyikwa Ramogi Ajwang'. Oyawore ahinya. Fred. Oyawore. Eh, mose nyikwa Ramogi. Mokwongo wagone Nyasaye erokamano. Noritowa kendo juma mokadho watieko maber kendo wachako higa manyien. To gin be pile kaka gichiewo kodwa mondo watwak. Wagonegi erokamano. Wik mokadho cha ne weche thoth. To kata wik mantiere ni be weche thoth. To ahinya ahinya taoro mos makende ne familia mar Prince Julie. Paro ni en gima omako piny te. Nikech nitie kaka nomako ji. Jok manong'eye kata wan joma ne tindo kane wadongo to kane iwinjo ne ni message mane nitiere manoketo. Koro en mana mos kuom wito ngimane. Nong'ama jathum ma bende piny ngima nogeno mokalo kaka Nyariolo osewache no. Wende mane otungo ahinya mane omiyo huma malach mokalo en wer mane otungo kane ipuonjo godo oganda wach mar kute mag ayaki. Ing'e ni ndalono ji noluoro kata kane ing'iyo gik mane igoro e osiptal kane idhiye nikete e yo moro mane buogo chuny oganda kendo oganda. To kata kamano iwacho ni wanyalo tiyo gi art kaka yo mar chwalo ote kata music kaka yo mar chwalo ote ma Princess Jude owuon notimo kendo ne waneno kaka wendege ne ochalo. Wawinjo anena kaka kapok amiyo Fred thuolo, wawinjo anena kaka wuode nyocha oloso kaluwore kod wach mar tho mar min mare. Chakre mama bedo matuo, nosebedo matuo before, ne tiende moro rame to omuonyo yedhe moko mag pain, pain relievers gi to odhi o perform. Aparo ni joma nosebedo ka nene nyalo neno ka ne en ga gi tiende moro mane lit. Little did we know ni ne en gi like nang'o kidney failure. Hospital bills are heavy. Dialysis is not a cheap. Ok en gima yot kwanza kaka gi sani. Koro wanyalo mana kwayo ni leadership marwa obedi kata governor, governors wa Kamaro Uchila Yako and our able MP Honorable Wasara and leadership. I mean, Princess Julie was an international figure. And I will greatly remember her with the Dunia Mbaya song that she did some time back that became a very popular song among the people that was so much educative to the people and made people change their way of life. Omiyo min boy litna kaparo kaka chon min boy ne, ne wero Juli umaya Juli umaya Juli nang'o ya Waduoko erokamano ne jothum wetene kaka Dola Kabari manyo obiro nyaka e osiptal monene. Waduoko erokamano ne osiepene kaka Dori Nyaro Kumugene kod media fraternity. Twak mare mogik notimo gi Solomon Tito Kafaya e chenro mar ng'eyo jothumbewa, kata kamano osewewa. Oweyo a very rich legacy ne oganda jo Kenya gi jo Kenya mangima kendo ineno kanyo ka jotelo across the region ne oro ote mag lit gi kwe ne familia mar Fred. Victor, an be yie mondo achiw ote maga mag lit gi kuyo mana kaka Nyarawila bende osewacho. Ne family anyuola, wede kod osiepe te mag Princess Julie. Anyalo paro, Victor, ka wadongo ka watindo, Princess Julie ne otimo gimiluongo ni o revolutionize music industry kata industry mar thum pacho kae. Aparo ni jok ma odongo tieng' ma early late 80s kanyo kabiro, late 98, I mean na 90s kabiro, ncha ne ok en ena jathum, to ne en jathum mane wero thum man gi puonj. Kiweyo thum manogolo ma hit mar Dunia Mbaya, nowero wende mang'eny. To ndalo cha inyalo paro, Victor, kapod ne nitiere kaset ma ine mane Irundo gi kalam. Mirundo gi kalam kamae, tiyudo thum ma samoro Panasonic man gi speaker ariyo koni, to niyudo ka kamoro amora manidhiye, obed liel, kamoro amora, to ne en mana Princess Julie. Thoth jothumbe mang'eny oduogo bang'e, kata kama koro owerie Julie ne ma koro were Julina Taerono, oduogo kete ma ne onge thum kama ne inyalo winjo kama dhano budhie ka ok ochak gi thum mar Princess Julie. Koro aparo ni en lit, to bende komachielo wa celebrate jangolo marahuma manyocha ne okelo mor, nikech anyalo paro, Victor, onge entertainment joint moro amora, mana kaka asewache, mane thum Princess Julie ne nyalo koso mane ok ogoyie. Koro aparo ni nitiere mor manokelo, nitiere puonj manokelo. No en thum ma ok winj kata go oganda Luo kende. Thume mar Dunia Mbaya ni iwinjo ka nigoye e KBC ndalono, nigoye e kamoro amora midhiye, idhiye gari, kamoro amora midhiye. Koro omiyo en thum mane oriwo oganda te. Omiyo aparo ni seche ma anyuola, wede kod osiepe magi kuyo, en kuyo momako piny mangima. To Victor, gimachielo en ni en thuolo ma koro onego bed ni wang'i ni to ere kaka wanyalo rito legends ma wan godo e kindwa, nikech inyalo paro jangolo marahuma mane owero Lunch Time, mano Gabriel Omolo. Yes, Gabriel Omolo otho higni matin mokalo. To king'iyo hali mane oduogo othoie, nyisi ni ok warit jothumbewa. Omiyo mae sani koro condolences ng'eny, dhano oro ote mag kuyo kochakore gi jotelo ma national leaders nyaka jotelo mantiere e grassroot. En kinde, Victor, maparo ni tho Princess Julie ni onego yaw wang'wa, to ahinya jotelo ma wan godo ma magi kuonde ma koro kata mana county assemblies nyalo bire gi bill moko ma ginyalo ng'iyo ni to ere kaka wanyalo rito legends ma wan godo, ahinya e sector mag thumbe, nikech samoro iyudo ing'e ni thum fame mare kata uma mare nitiere ndalo ma enie peak, nitiere ndalo ma enie chunye, to nitiere ndalo miyudo ka koro thum dok piny. Koro ere kaka mana kaka iyudo ka ogandawa mantiere ma jolang'o, iyudo ka weche mag ng'wech, iyudo ka gilonyie kendo gidhiye maber, iyudo ka nitiere tiegruok mimiyogi godo kaka ginyalo invest gi gik mamoko. Wanyalo ng'iyo ni to ogandawa, legends ma wan godo, Victor, ma en koro thuolo ma gik ma wanyalo discuss gik ma kamagi e county assemblies wa, e forums ma wan godo, ni to ere kaka wanyalo bang' ka jogi osemiyowa uma to osekelo luor machalo kama e kind oganda, mondo ng'i ni kindegi mag retirement ere kaka piny kata county assembly nyalo take care of gi. Nitiere kaka ok onego bed ni iweyo gi makoro ineno gima koro chalo kit tuo kaka nyo wuode wacho ni koro anyuola ema yware godo kendgi. Koro mae wanyalo tiyo godo kata wanyalo bedonwa about turn ma ok bed ni jotelo kata oganda nena nena mako gik sama koro jatelo mar auma kata jathum mar auma kama oyweyo, eka koro ote mag condolences biro betie mang'eny. Ang'o ma wanyalo timo ne jowa kapod gingima do betie maberie moloyo? Aparo ni chien kacha nitiere reforms moko mosebedo ka nitiere arts industry. Ing'e ni kawuono wantiere kod gima waluongo ni CMOs, collective markets organizations, no, collective music organizations, ma bende nyocha wantiere kod Music Copyright Society of Kenya, wan gi PRISK, kata bende lwenje moko osebedo ka nitiere mang'eny mokalo, but nitiere agulu moro mane oketi ma ute mag fwambo, joma go ngolo e public, nitie license moro ma ging'ado to pesa ni dhi ne e agulu moro, to jogi imiyo royalties kaluwore koda kaka thumbi ogo. Mak mana ni gwenyruok osebedo ka nitie gi jothum moko ne wacho ni an ayudo siling 15, moko oyudo mang'eny moloyo jowetegi. Ging'i ane kaka ginyalo reform that gima waluongo ni legal regime mondo jathum ka jathum one pok mar pesa ne e yo mowinjore. Victor, gi kanyo ka waweyo ma national, nikech king'iyo gima timore e national to gini nyaka koro waduog e county level, nyaka koro waduog e gwenge. Wanyalo ng'iyo ni to oganda mantiere Homa Bay, wan ere kaka wadwa rito legends ma wan godo. Nikech Victor, king'iyo to Princess Julie nogoyo thum nyaka dakika mogik, kendo ne en miyo maratego, kata odoko ni dende ncha ne nigi midekre matin. To bende inyalo paro ka functions moko mancha ne timore e county ma Migori, county ma Homa Bay, ne en miyo maratego ma kata ne tuo samoro ne midekre chande, to niyudo ka thum ogoyo nyaka dakika mogik. Ne ok en miyo mobedo ka kwecho kata ka wacho ni a konyauru. Thumbe ni ema nineno nyaka dakika mogik pod en gi band ne, kendo duonde samoro temo ma kata duonde dwa rwe to pod ower awera. Koro en miyo mar andiga, omiyo ok wanyal ng'iyo gini e national level kende. Ma emomiyo iwinjo awacho ni to county assemblies ka kuonde ma MCAs gintiere, paro mage ma ging'iyo, nikech kwa wuoyo kuom nyayo weche mag talent to gin gik miwacho awacha. Ng'e ni sama wawuoyo e weche mag CBC ni CBC dhi nyayo talent mane ma koka idwa manyo matin mapok owuok cha, ka mosewuok ni ok inyal rito mondo mi ing'e ni Princess Julie ne en inspiration ne joma ng'eny ma samoro iyudo ka ntiere kata mana e county, e county level kanyo ntiere kama dhano nyalo dhiye to winjie mana thumbege. Iwinja onyalo chiwo mentorship ne jothum matin ma koka wuok to oyudo kaka oyudo konyruok kanyo. Koro aparo ni kopogore gi national level, mana kaka isewacho ni royalties ma samoro ng'ato chul siling 20,000 mok nyal konyo ngimane e higa mangima, ere kaka gini koro mbaka ni odogi e county level ma wanyalo dhialo to wanyalo ng'iyo kaka wa take care of legends mane kindwa. Koro aparo ni wagole e national level, wakele mwalo to county government, nikech magi omenda momigi gi jopiny. En gima kose twak osetimore e county assembly to giketo budget manyalo take care of jok ma mar jok machalo kamagi Erokamano. e ndalogi ma ka koro ineno ka piny ochomo odhiambo. Chomo odhiambo kamano. Erokamano. Roslyn, ang'o ma wanyalo timo mondo mi wakony jothumbewa kik wabed ni koro wadhialogi sama koro ginindo kaka koro Princess Judy nonindo ni? To timore marach ahinya ni tarik 20 wan gi Mashujaa Day, wan gi chik miluongo ni Heroes Heroes and Heroines Act Act. e Kenya ka. Ok ang'e ni bende okwako nyaka jothumbewa koso thothne ong'iyo mana jong'wech gi jogo adhula gi josiasa kende. Kata jothum ginego nitiere te. Jok mose make a mark e history mar Kenya. To aparo ni mana gima wawacho ni kik wang'i national level ahinya, counties kae. An aparo ni kata sani king'iyo counties tibo yudo ni nitie Ministry of Sports, Culture and Care. Ang'o momiyo gikete agulu moro mar kata sponsor academy mar train jogi? Nikech iyudo ka Prince Julie gi talent ne no te odhi godo, ka dine bede ni nitiere academy moro, nitiere jok mane ng'iyo up to her, ma dine bede ni no be nopuonjo mogayo kata kaka ginyalo ndiko thumbegi, kata kaka nobet mogini mochopo nyaka kama koro owewa kane pod owerno. Ting'e ni magi nyalo mana timre ka county owuon o recognize ni magi e jok ma wantiere godo. Koro wachako tayogi kanyo, nikech sirikal maduong' to biro mana ng'iyo based on ni kaka in ing'eri nade, but county to biro ng'e maber ni kaka en county ma Migori, magi e talanta ma wantiere godo. To en gima lit ahinya ni jogi bedo ga ndalo ma gin gi fame cha, gin jok moluor kaka sani Priscinda gini. Tibiro yudo ka ndalo ma koro gin e sunset days gi cha to be ji wil kodgi ma ndalo mane gitimo mambe. Koro omiyo sama gin e chunygi ma gin e peak gi no, onego bed ni sechego ema giyude mentorship, capacity building no, mondo inyisogi ni kata ka intiere ka, nikech ing'e ni thum ka thum nigi season, mana kaka jang'wech be nigi season, kata wan jofwambo wan gi season wa. Nitie ndalo ma in emiweri, in ema ji winji, nitie time ma ng'at machielo kendo biro wuok. To sama in emichung' kacha cha, ere kaka inyalo preserve kama intiere cha, ma kata ki exit scene to pod i exit gi dignity ni mane intiere godo, mane jopiny oluori godo cha, mok ni sama koro chopo ma masiro maki kaka sani tineno ka koro sani ji te olore, ji te koro nong'e Prince Julie, ji te koro nong'e gima notimo. Tibiro yudo ni ndalo manotuono to onge ng'ama nong'e kata notuono ineno. Koro aparo ni mano e gima onego bed ni wa change mindset marwa mondo mi wawach ni magi e talent ma wantiere godo, mae mich momiwa. Koro mich momiwa gi wanyalo preserve gi nade? Ka en ja mpira, wa preserve nang'o? Ka en jang'wech, en nang'o? Ka en ja acting, watimo nang'o? Ka en jawer. Watimo nang'o? Koro magi gin talents ma nyaka waket nikech magi ma kata ka ng'ato obiro, ineno pinje molony. Kidhi kamoro tinyisi ni history wa en kama kama. Wan magi e history wa. Nikech kata Magi e jowa. Pinje molony go nitie nyaka gi programs mag music ma gitimo. Ma gidhialo thuondegi. Koro mano e kama onego waket. Magi e asset monego bed ni kata counties wacho ni koro wan mae kaka wa build culture gi asset wa. Ma Prince Julie ni kata ka koro nodhi to ok onego bed ni koro kaka koro owewa no, koro wawuoye mare to be koseike to mare orumo aruma. Sani ema koro legacy ne no onego bede ma kata ng'ato biro to ng'e ni Prince Julie nowuok ka kaka noloko ngima mar ji and especially kaka owacho ni nowuok ndalo mar puonjo ji wach mar kute mar ayaki. Sani tinde ineno joma wer kata kiwinjo thum iwinjo to kipenjo ni tang'o mowero tikia gima thumno wacho. But joma chon ting'e ni thum ne en message. Nitiere kaka ne wuoyo gi japiny kendo ne nitiere kaka no inspire change policy. Nitie kaka nopuonjo japiny. Koro aparo ni magi gik ma nyaka counties kama gintiere budget ma giketo cha e assembly mana kaka wasewacho. Nyaka ging'i ni to ginyalo konyo nade. Wabunge wa kama gintie pile wasebet kwa wuoyo e wach mar talent gi. Sama iyudo ka jang'wech otho kata gine miwinjo kowacho ni security gi ne chal nade, dak ginche chal nade, ngima gi ne chal nade. Ang'o momiyo wan reactive? Erokamano. Wanyalo bedo wanyalo keto preventive mwawachi ni to wanyalo bedo nade ma jowa gi dong' gi dignity gi cha nyaka gi exit the scene. Wach mangima mokalo nyaka wa domesticate chike ma national gi mondo okonywa nene rito mwandu ma wan go gi nyadhiwa kaka oganda mar konyo thuondi mekwa e kidienje mopogore opogore, obed jo thumbe, jong'wech. Sama koro idhialo gi malo, wan be mwalo ka wan gi aput moro matin mwadhialo gigo mondo gimi gidag e ngima moro maromre kod nyinge mane gimiyo counties mekwa obedo godo kinde mokalo chien. Wach mangima mokalo nyakwar Mgajwang' ma timore kinde bende weche osebedo ka nitiere ni kamoro benga bende dhi ka gima rumo. Kata kamano dwaro osebedo ka nitiere mar chiero ngolo mag benga. Ung'eyo ni benga en achiel kuom ngolo mane ong'e godo oganda Luo. Kuom mano Dr. Osito Kalegene, joma pod nitiere nyaka kawuono, Paul Roma Jasolo, Tom Kodiogini, Maurice Jarabare, en kinde mowinjore mar mondo mi wane ni to wanyalo konyore e yo machalo nade. MCS mekwa kaka jowetewa osewacho, wan kod ting', un kod ting'. Wan bende kaka od fwambo wasebedo kwa miyo jopiny platform mar ng'eyo jothumbegi. Ma emomiyo Kafaya nyawadwa nyocha obedo kod Princess Julie kapok ne midekre onure kamano, kaachiel kod Adori Nyar Okumu Nyar Magdalena HSC ma be nego kode mbaka kaluwore koda weche mag ngimane kaka jathum. Ka ok kamano, Obong'o Nyakalaga, Nyasach kwe obed kod familia mare, mos makende ne familia mare, pole sana, Nyasaye oket chuny jathum kama okwe. Juma mokalo chien piny Kenya nobedo kod weche mamoko ma ka kod kacha, weche manokiko it ka bunge mar piny Kenya nogo ombulu mar thich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ma timore kata obedo ni doho mar piny Kenya ka nyocha obedo kod buche moko mane onywand kanyakla mane dwa chungo chenro mar thich oko Rigathi Gachagua. Kata kamano Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro nyo loso odiochieng' mano manyoro ka en owacho ni weche te owene Jehova Nyasaye to jopiny manoyiere e pod nyaka chung' achung'a kode motegno. Mae kaka Riggy no loso nyoro ka en e gwenge mag Embu County ma ndalo manok kende bang' ka nyocha National Assembly othiche oko. Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali, si ndio? Si iko Mungu mbinguni? Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi yetu. Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu, si ndio? Sijui kama tawezekana, tulichaguliwa na hii watu yote, tufukuzwe na watu wachache. And I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Perspective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Owacho kanyo ni en gi geno ni jong'ad bura judges biro luwo dwaro mar katiba. Kata kamano ni duoko nyalo biro e yo moro amora. Inyalo tere dala kata onyalo dong' e ofis. To kata kamano okwayo kwe makende mondo obedie kod oganda jo Kenya. Wachni kodhi e bunge mar Senate, geno bed nitie ni Riggy G nyalo tony. Koso en wachne kaka Fred nowacho juma mokalo chien ni the die is cast. Dina bed senator to dina duoko. No, kaka ipime kaka ochalo. Ing'e ni koro sani mokoro wacho ni koro sani kodhi e trial house. Ing'e ni mar National Assembly cha nyocha en introduction chal kaka county assembly. Ma ukelo charges to ugo kura dichiel to kadho. To ukelo koro e senate ma koro senate koro dhi ng'iyo charges gi achiel kachiel. To ng'iyo ni to be o meet the threshold. Ka ginyalo substantiate kata ok ginyal substantiate. Koro aparo ni ma e chuny wach, lakini king'iyo kiread mood, iwacho ga ni mood of the house. Taparo nosedhi. To mano to mana kaka wanene. To kama wach no biro e floor of the house to wabro neno nikech ing'e ni gima nyocha waneno e National Assembly cha en ni charges nokel mover notemo lero gimomiyo nokelo charges 11 to kata seconder be notemo dayo wachni kowacho ni mae gimomiyo support to ng'eny wajumbe nodogo introduce kendo weche moko mani ineno kata wach mar kaka nomayo nyithi kiye mwandu mane owadgi Nderitu Gachagua manosenindo nokawo ni neno ka wach nobiro kata mar ng'ama nyomayo John Owas mane ja former physical planning director mane iwacho be ni nokawo lope JKIA. Koro iyudo kaka e bende ineno ka wajumbe moko be nowacho ni kaka owuoyo gi wajumbe mamon ok ber nitie weche mosebet ko otiyo godo ma ok ber. Koro iyudo ka nitie kaka mirima nobet e ot mar National Assembly ma koro wakia ka mago be biro timo ang'owa biro Dhi e biro e Senate. Senate. Ting'e ni kae Senate kae kanineno nitie ochiw ndalo 2 ma case ni ibiro winje manyiso ni tarik 16 gi tarik 17. Nitie gimitimo ga ni preliminary objections. Koro kae jok mokelo mashtaka nyalo wacho ni nitiere kaka wadwa amend mashtaka ni wamed moko. To kacha cha jok ma ok dwa be nyalo wacho ni mashtaka mukelo gi ma gi ma gi ma kok umiyowa duoko mar kaka udwa prosecute to gole uru. Koro inyalo yudo ka case mabiro finally e Senate maybe kata kaka ginyalo craft charges go nyalo wuok from 11 go to dog matin. Kata gidong' 11 go. Bro depend gi kaka gi giwinjore kapok case otimo ang'owa Ochakore. Ochakore. Koro nitie mang'eny madhi timre momiyo ni jokacho ni mae trial house. Ting'e ni kata kawuono saa 10 clerk mar National Assembly dhi romo gi clerk mar Senate mondo koro miye particulars. Ineno barua manyocha ondiko cha, barua manyocha ineno ka nyocha ondiko tich abich cha, ne nitiere gi gik mano list 26. Koro magi ne nitiere nyaka Hansard, ne nitiere nyaka order paper, ne nitiere nyaka charges, ne nitiere affidavits manobedo attached, ne Public nitiere participation. document, ne nitiere public participation. Koro magi te nitiere kaka koro ibiro chiw ang'o koro handing over officially ne Senate. Koro Senate be tim gi temo mineno konego bed ni gibedo gi kamkunji kawuono ma gidhi gi gimiluongo ni ground rules. Giwinjre chike moko madhi tayo twagno. Chike madhi tayo twagno. Koro kanyo ma gimbe gibiro ng'iyo evidence mobedo adduced. To giwacho ni to koro wachim nang'o nikech ing'e ni week mokadho motion no nyocha okel mane gidwaro ni mondo either case ni obed heard through select committee kata mondo tim ang'o oket e plenary. Tineno ka select committee no flop nikech ka Aaron Cheruiyot nokelo motion no to Nairobi Senator Edwin Sifuna manonego bed ni second notamore. To pile pile kiseneno kata impeachments mag governor gi deputy governor mosebiro e Senate nitie gimoro ma gisebet ga ka giwacho ni select committee mar ji 11 ni can be compromised. Koro gidwaro ni ot mzima mondo otim ang'o pronounce themselves e wachni. Koro plenary ni ema koro wadhi neno nikech mae mokwongo ma wadhi neno ka Senate consider impeachment mar deputy president. Wasebet mana ka waneno ka gi consider mar governor kata deputy Deputy governor. governors, Koro e chik gi ka nitiere mobiro, ng'e ni gin 11. Ka dibed ni senators oyudo kata achiel, to mano kende oromo thicho oko Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Koro nyaka ging'i mana ni kata achiel. Obro mana wuok oko ka charges gi onge magiyudo kokose kata di kata achiel. To ka nitie magi mabro yudo ka ni okose, to mano e koro chakruok ne mar timo ang'o? Mar wuok e ofis. Mano e gima wang'e ni bro timre week mabiro ni. Koro ang'e ni embe nyicha iwinjo kiwacho ni noseketo battery mar okili mang'eny ma mondo otim ang'owa? Odhi okonye. Odhi okonye gi kes ne ni. To sirikal be bade bor. Ing'e ni gin be ok gibi bedo abeda ka nikech kata ka William Ruto pok owuoyo, to bed ni pok owuoyo ne no, nigi wach maduong' moingo Dino owuon. Nikech ka Dino owuon ting'e ni iwacho ga ni an unspoken word is louder than kiwuoyo. Manyiso ni sama ok owuoyo no tinyalo neno ni embe samoro ng'atni nitie kaka nothung'e kamoro. To emomiyo nineno kata lemo mar Embu mar ACK 34 anniversary ni. Nineno ka nowach ni nodhi ma kata mjumbe ma kanyo ma Manyatta Gitonga Mukunji nowacho ni William Ruto ema ne chief guest. To ni ineno kobedo cancelled at the last minute. Ma kata William Ruto nyoro kane en AIC Milimani, ni iwinjo kowacho ni diary ne nopong'. To ne nyaka otim kaka nonyalo loko mondo mi nobi ang'owa e lemo ma Milimani ni. Manyiso ni nitiere kaka en be nyaka bede ni no avoid ang'owa jalupne ni nikech nyaka nche chak thiche oko pok giromo. Koro manyiso Kata ni mana Prime Minister mar Haiti kanobiro ka ne ok waneno gi ji. No kinene. Manyiso ni ka dine bed ni dino dhi Embu to eka ne gidhi romo mokwongo. Mano eka ne gidhi romo mokwongo. Koro aparo ni king'iyo gik madhi timre e Senate, aparo ni en a very interesting week. Nikech en history. En gima, ing'e ni watemo chikwa. En nitiere kaka watemo chikwa ni. Nitie kaka nyiche pok wateme nyaka mwisho. Koro mae achiel kuma koro wadwa test ni to impeachment mar deputy president nyalo timre koso ok nyal timre. Dibed ni mae momiyo Lawrence Mugambi jang'ad bura nyowacho ni ni gini Chief Justice nyaka los mana bench manyalo winjo gini nikech nitiere kod weche moko matut ma kamoro nyalo set precedent ne gik mamoko biro ka wang'iyo katiba marwa. Ing'e ni iwacho ga pile ni doho timo interpretation mar chik. Ting'e ni kata kanineno jo Rigathi Gachagua to kata gi joge kata civil society nitiere jok mane osedhi e court cases manodhi mar Rigathi Gachagua nyaka ne wach impeachment ne ni chak gin cases 22 to gite onge kata achiel magitimo ang'o magiyudo order. Manyiso ni doho be wang'ni ong'iyo mowacho ni nitiere separation of powers. Mane bunge osebedo seized of impeachment ni. Ing'e ni ki injunct parliament to en sub judice. Nikech manyiso ni idonjorie e institution machielo. To mano emomiyo ineno kata impeachment mar governors kabiro ga to Senate kuongo penjo niya, to en gima nie doho koso nang'o? Mondo mi ka en e doho to doho kuongo tiekgo. Ka en e kumwa to wakuongo watiek kode nikech impeachment is a political process. Koro emomiyo ineno ka doho dwa ni mondo bunge otiek. En political with legal backup. Koro gitiekre go. Ing'e ni kata Senate kama dhi bete sani iluongo ni quasi judicial. En kaka court. Koro gikuong gitim gima gitimo ka gisetieko koka wach koro kata kobiro e doho to doho koro temo ng'iyo ni to ang'o gang'o manotimo ang'owa manokong'i. To mane mane ineno ka okili ka ineno mbui kata discussion mosebedo nyaka nche gini timre. Nitiere weche mang'eny mawuok mane iwinjo kata kiwacho ni impeachment mar deputy president ok onego bed ni dhi e doho. Onego bed ni kotieko to rum gi kanyo. Ineno. To jok moko be wacho ni wa test chikwa, wa test the constitution. Onge ng'ama otam any right nikech king'iyo chik to wacho ni there is fair trial. Then nitiere be innocent until proven guilty. Guilty. Koro mano be on that basis ng'ato nyalo wacho ni dhi ang'owa e doho. To jok moko be kaka somo katiba be wacho nang'owa impeachment is a political process. Process. Manyiso ni kosetieke e bunge kanyo to timo ang'owa orumo. Ionge right of recourse. Erokamano. Emomiyo ineno ka 5 grounds mane Mugambi ooro ne Chief Justice ka. Odwaro ni mondo Chief Justice oket bench nikech mano be iluongo ni precedent setting. Manyiso ni gimoro amora ma gibro pronounce themselves bro bedo a precedent setting based on chik ma watimo ang'owa ma wantiere. Inya ti kodgi e Kenya ka kata mana oko mar kata Kenya. oko, kata oko mar Kenya. Nineno, nineno kata Maraga gini kane oloko yiero mar Uhuru gini 2017 nowachi ni it was a precedent setting to nineno ko set precedent Malawi. Malawi. Koro en gima iyudo ka en ruling misomo kata Ahmed Nasir gini ka nineno ka argue wach mar Rigathi Gachagua ne ging'iyo ruling mar South Africa. Manyiso ni nitiere ruling mane chal gang'owa gi marwa ni. Nineno ndalo mane Kiege gini rule mar BBI ne nitiere president mane gi quote mar India. Erokamano. Koro aparo ni en gima once ruling mar court nowuok to en president mana kaka bunge be gima timre sani en president. Erokamano. Gavana, gini en gima timore mokwongo e sigand piny Kenya e bwo katiba mar 2010 ni. En gima ne pok notimore. Senate dhi bedo gi duol. Nyocha iwacho juma mokalo chien ni mar rigi ji oserumo. Ok ang'eyo ni be iloko pachi koso chung'ni no pod odiedo kaka en no. Koro kawuono adwa wacho ni kama. Oserumo. Gachagua ema koro timo neno e liel moseiki. To liendni ok oseiki aika. Joketa be osedhi. Joketa ok odhi adhiya. Jok mane okelo wanja, mane okelo ema, osebano kombe. Osebano mosedhi. Osepog lewni. Koro en oyudo ka jok oseiko, eka koro ochoko jok moko matin ni yawa, ambe adwa wacho kaka nja ng'e marehemu. Adwa wacho kaka nja ng'e mosenindo. Victor, gini oserumo. Gini oserumo to ok odwa moro Gachagua ni geno po nitie. Juma mokalo nowacho ni Gachagua dhi dala ma onyalo mana rawi e doho. To dhi to dhi dala maler. Gima miyo dhi dala en ma. Mana kaka Nyarawila wache, gini en more of a political process than a legal one. Ng'at mane nyalo reso Rigathi Gachagua ne gin ji adi? Ariyo. Nawacho juma mokalo to achako anuoni. Ng'at mokwongo ne en William Ruto. Mineno koling' to tiye e bwo pi. Tije mineno. Ochalo fuko machamo tie yien, tineno mana ka yien ema ukni. Ineno ma kara rabuon ema ukni, to en gi piny kocha. Koro ok oling'. Ng'at mar ariyo mane nyalo konye ne en jakom, Raila Odinga. To ka nyocha jakom wuoyo gi KTN juma mokalo, ni winjo gima nowacho kuom Rigathi Gachagua. Nowacho mokwongo ni ne en ochalo masira mane otimore ne piny Kenya. Nyocha ne ok onego bed interview machon. Yes. Machon. Kata nowache chon cha. Yes. En maiga cha to gima nowacho cha. Anti-government protest. Yes. Pod ok olokore nyaka sani. Nikech pod ok oduogo loko pache ni gima nawacho cha. Kaka onene. To jakom bende winjo koling'. Koro en bende yien mineno ka ite ukore kama kani ineno gima ne otimore Victor. Yien mineno ka ukore to dhi tang'o ma yuko yien ni gi piny ka. Koro ibiro mana kaka ncha wacho ni Rigathi Gachagua nochuore gi tonge owuon. To nitiere makosa ma nyo Rigathi Gachagua otimo juma mokalo. Ma kanyocha ne ok adwa wacho ni kanyocha oriek nikech oriek emomiyo en deputy president ka ok iriek to ok inyal bedo. Mak mana ni di nyocha no orieke ahinya to nyocha ne ok otimo makosa ma nyocha okwongo timo mokwongo. Victor, ka in gi kes moteri e nyim jakom anyuola to ok iyanye kapo ting'e ni en ema pod odhi bedo e kes ni kata mana ruoth ka in gi kesi e nyime to ok iyanye. Rigathi Gachagua onindo ni kiny dhiye e Parliament, National Assembly, to luongo press conference godhiambo to nyiso jopiny niya un ema nuyiera. Koro dhano matin moko ma kiny adhi e nyimgi ka to ok odew, adwa nakwong awachnu gini. Nikech kata mana nyoro bende nochako nuoye kendo ka en nochako nuoye to kaka iwinjo nuoyeno nosoko wajumbe mi oluongo Parliament Theater of the Absurd. House Theater of the Absurd. Iwinja? Kama joma wigi ok ler nitie. Kama joma walo nitie. Koro kuongo luongo gi kama godhiambo. Mi iwinjo ka gokinyi Speaker mar National Assembly Moses Wetangula nyochiwo statement mowacho ni gima nyo Rigathi Gachagua otimo godhiambo cha ne makosa. To sama noloso kacha Victor, nitiere ji ariyo manosiemo. Kama koro no ochuore gi tonge owuon mogik. Ka nowuoyo kuom agreement mane Kenya Kwanza ni godo. Tiwinjo kokwongo owuoyo kuom Ford Kenya. Ford Kenya. Ochako owuoyo kuom pa. Pa mar Kingi. Ford Kenya gi Amani. Yes. To gi pa mar Kingi cha. Koro Senate kama kiny odhiye ni. Nowacho ni Kingi kane negotiate kacha. Nomanyo mana mare To kende manyo mana owuon. mare kende owuon. Iwinja ni Kingi omanyo mana mare kende owuon. To Kingi ni ema kiny speaker mar Senate. Senate. eh. Omanyo mana mare kende owuon. Koro odhi ochayo wajumbe ka mochako odhi ochayo nyaka speaker margi. Mi koro kodhi kucho to odhi oyudo ka joka osebedo gi formed opinion. Ma koro kata gima owacho. Ing'eni kisechayo jakom mar bura. To koro kata gi jobura mamoko go. Koro kata gima iwacho kata ber machalo nade. To ni iseolo pi mang'ich e gini. Koro mano ne makosa mokwongo mane otimo. Omiyo gimomiyo gino ne en makosa namba ariyo. Gik mane onego wach ka norito dhi wacho e National Assembly Assembly. on the floor of the house. Nikech aparo ni Victor kata in gicha nwafuate nwaluwe godiochieng' lakini kogik kama koro Rigathi Gachagua wuoye to onuoyo gik mane osewacho nyoro. Koro kata kaka iwinj gigi manyien onge tibiro yudo ka sama noloso godhiambo cha ji te ne follow gima nowacho moluwo nyaka dakika mogik. Koro bang'e koduogo nuo gigi e National Assembly tiyudo ka koro nuoyo mana gik mane osetimo nade. Osetimo. Mar ariyo Video ema nomedo. Gima nodhi ohinye mar ariyo Donge nowacho ni opuonjre kuom jatende. Bas Learning koro from the best. kama nodhi otimie marach ineno video mane odhi ogolo ka odhi okelo video moko kuom gik mane jatende owacho e wi judges gik mane jatende owacho ndalo ka mak mana ni ka ng'ato otemo wacho ni ne jatenda bende nokwalo diel to ne ok ogoye koro an ang'o momiyo kakwalo diel okwongo yie ni kar okwalo diel to en okwalo nikech jatende nokwalo ndalo cha iwinja oyie ni notimo makosa lakini otimo nikech jatende notimo Notimo. nuoyo makosa nikech ng'ato notimo political environment seche ka nopogore mar ariyo jatende notimo gini to mache ne Uhuru Kenyatta kaka no Uhuru Kenyatta ne go kad mage nopogore koro mano nyocha ne makosa kaeto idhi yudo ka nochako dhi oelo dug jatende sama ne otemo goyo video ka to temo nyiso ne niya an aber ber jatenda ne William ne rachie makata William ema koro ne rachie mogik Owacho ni I learned from the best. yes mowacho no learn from the best koro temo wacho ni William koro gicha nosoko jatend piny nostemo thuo jopiny gi jatend piny koro mano ok itim Gik kamano mowacho gi ok gin gik mawendo. Ok gin gik Kata mana mawendo. namba achiel nosewacho gi. nosewacho gi to notimo gi molo kaka timo man mar aber ber iwinja koro sami wacho kama to jatend piny obetie kom neni moluongo kacha cha ni my boss osiko luongo to boss no neni gi gik mitimo koro wacho no okay kineno ni kiti chal gi kita to kara abiro nyisi kaka itugo gini koro ineno ineno ka komachielo nyo odhi ogolo law William Ruto machogo lawe machogo odhi ogolo timo nade ong'awo oko koro law jatendi machogo ok igol miti law oko miti ng'awo oko iwinja ma dhano neno koro miyudo ka gini odhi obedo lweny e kinde gi William Erokamano. koro ng'ama nyalo rese kuom sani Victor ka ok wawuondore nikech ok odwa lango gini adieri ma mondo ing'e ni William ni Rigathi Gachagua dhi dala maler Okay. gima tere dala en ni William Ruto oamua to Erokamano. William Ruto Victor mogik mm uparo ni William Ruto fuo monyalo chako ng'wech mok onyal tieko ochaki e assembly ka to kucho tieko ng'wechno dhi tame Erokamano. Ogweno gavana wacho ni William Ruto ne pok ochako ng'wech ma en owuon ok otieko. Kaka ochake no, e kaka odhi tieke. Wakawo break matin nyakora Mogajwang'. To jalup Kalonzo Musyoka ma en jatend Wiper noloso nade weche gi duto. Unyalo paro e kinde mane jaod bura ma Mwingi ne mano Kibwezi West ne loso ne koluongo nying jood bura mag Wiper bunge mar piny Kenya ne wuogi moro mapok odwaro ne neno ka gima ne gigeto bende Kalonzo Musyoka kete mana kanya kod Mogajwang' ma en kaka wanene e Ramogi FM gi Ramogi TV. Nimefurahia, lakini nilikuwa ninaona kama ni uongo. Umeamini ni ukweli sasa? Nimeamini ni Kabisa ukweli. kabisa. Kabisa, kabisa. Which is why I'm going to hand over your check. Hakikisha uone ni 50K, usikuwe umeandika huyo 5 bob. Ni 50,000. Ni 50,000. Yeah. Mimi sikuwahi fikiria, but nimepata, is a real game. Wanaweza bahatika pia. Mnaweza bahatika pia nyinyi. Mamilioni, mamilioni. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo gold. Urudi. En kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4 pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Be iikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, Tell 'em say my love will never die. Wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Nwach en gir radhi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Koro kwaketo pi, dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakora Mogajwang', ote mag jopiny ng'eny ka kendo jopiny bende neno weche kaka gin bende ginene. Moro kaendi bende wacho ni ere kaka moko kuom oganda onagi neno wach mar Gachagua ni ne oruma. Bende uparo kaka joka nosandowa, joma ni Nairobi nowinjo lit moloyo kata joma nie dala. Ne waneno gima lich ahinya. Rigiji ndalo mane jatend piny William Ruto onge to ne ochair security meeting moro mar kedo gi jo Azimio ndalo mag ng'anyo. Rigiji nowacho ni obiro kedo adua teng'a kod joma ne ng'anyo. Gin nokelo thoe mag ji mang'eny mokalo. Pod ng'ato pod wacho ni oneno ne Rigiji oruma. Kiawa. Okay. Maka Juma, amor ahinya gi Fred kaachiel kod Nyarawila. Owacho wach mangima. The die is cast. No reverse gear e wach mar migosi Rigathi Gachagua. En ochoko ji e liel manoseik chon. Ole wacho malit. Aeto machielo kaendi bende wacho ni Maka Juma, amor ahinya kaka ukolo weche kaka wanene. Hostility mosechako wuok ei Mount Kenya ne wabunge manyocha ogoyo ombulu ne tero Gachagua dala. Igoyo negi koko. Be unyalo wacho, unyalo wacho ang'o? Gavana ma Nakuru County nyocha ogone koko. Kata mana Kimani Ichung'wa bende ne oselawo lap Kisumo. Be nyo uneno clip no? Koso Abong'o Jakoyugi nene kamano. Nyarawila riek kara piny Luo pod nigi future AG ma mine mathoth. Sani oganda janyando wacho kamano. Abo somo, abo somo, abo somo gini. Gavana maonge portfolio no nigi ngeche moko mag dholuo mang'eny ahinya. Wan wachak buk moni tafakari ya Alfredo Gweno. Kaka wanene. Byron Ogutu erokamano ahinya. Amoso e studio kanyo Maka Juma. Kendo asedenjo twak Mark Osio Gavana Wuod Asumbi to mochielo kaendi wacho ni an Alice Anyango. Uparo nade ka dipo ni impeachment motion ni court ochungo ni Rigiji nyaka dhi nyime kod tich, gidhi tiyo nade gi jatend piny Kenya William Ruto? Okay. Maka Juma oyawore, oyawore. Princess Julie nomiyowa wende mamit mapok odwarone kendo an apare gi wer mar Dunia Mbaya kane opuonjo kod oganda rach mar weche mag kwiri mag kute mag ayaki. Nobedo puonj ne oganda nyaka tieng' ma nyaka sani. Erokamano ahinya. Mago duto gin ote mag Facebook. Kang'iyo bende ote mag SMS ka. Amoso Gachagua nyaka dhi dala. Yande otemo gore kod baba Raila Odinga sana. An ok adware. Maurice Okiwi kane wuok Huruma Ward. Awuoro pinyni. Seche ma ng'ato tuo to onge kata ng'ama riwo bute. Kosenindo eka waneno berne. Waloke uru pattern mekwa. Okay. Maka Juma Rigiji to nyaka dhi adhiya dala. He is unfit by all standards to hold a public office. Let him go and propagate the shareholding narrative in Mount Kenya. Yeye ni mtu wa Murima. Mirima mogoye Murima kono ki okelnwa koni e Kenya kuonde mamoko. Erokamano. Mano pach japiny. Mano pach japiny kaka ginene. Nitie mikwanyo, nitie mikwanyo. Ami thuolo Fred. Aparo ni wawinjore awinja gi jo neno gi joma winjowa. E wi wach Rigathi Gachagua en gima ler ne maneno ni Rigathi Gachagua dhi nikech ineno process kaka process e bire but e kaka gima doho dhi rango apani abiro go wiye kwaseduogo kocha gima doho dhi rango nikech kineno tineno ka nowuoyo to chunye owuon nie doho iwinjo kotemo bero doho. Komachielo aparo ni jal ma wacho wach ni sama ng'ato tuo to adier dhano tin. To ka koro gik sama ng'ato owito ngimane to iyudo ka koro iwinjo ka pole ng'eny gi weche mang'eny gi weche koro bedo mathoth. Magi gik miwinjo walosie ka to aparo ni en mbaka ma onego wadhi nyime ka wamedo goyo. To ere kaka wanyalo konyo dhano ka sama dhano pod ngima kata jotendwa legends ma wan godo ka pod gingima ma kata ka ng'ato oyweyo tiwacho ni adier nyo watemo wagik kae. Imbe iwinjo ka nitiere gima ne otimie ma ok ni samoro ka ng'ato oseyweyo koka koro pi wang' dhi kalakala mang'eny. Erokamano ahinya. Nyarawila. Jopiny nitie penjo mag adani kama jopiny openjo mang'eny ahinya. Wabire jopiny, wabiro. Watemo maore. Watemo maore. Aparo ni wach mar jowa biro wuok sama ng'ato osewito ngimane. Aparo ni en gima onego bed ni wawacho ni ok onego bed. Nikech iyudo ka sama ng'ato tuo kata konyisi tiwinjo kiwacho ni piny tek. To sechege monego bed ni ireso ngima ng'ato. To sama mosewewa tiyudo ka kata joma nyocha okiaye be koro chopo koro ji te nitiere kanyo kendo ji nitiere kendo gisolo. Koro aparo ni pattern no nyaka waloki. Wa value liel molo ngima mar dhano. Wachak gi ngima mar dhano mokwongo ma kata ka koro idhi e liel tiwacho ni ne watemo. To en mana ni ne en wach mar Nyasaye. Aparo ni onego walok pattern mana kaka janeno nowacho. Machielo wach mar impeachment. Adieri en ni kama jogi ochope it's irreconcilable. Manyiso ni Rigathi Gachagua gi William Ruto ok nyal tiyo kamoro achiel. Temo mineno ka Rigathi osebet ka golo duk mar jatende mondo owach ni a gik mugoya gi kata jatenda be timo ang'owa Timogi. Koro doho to kata kodhiye gima biro bet niya doho be nyaka ng'i iwacho ga ni kata king'iyo the law to nyaka ing'i environment be mondo ing'i ni to kama koro wachope ni kata ka doho diwach mana sani nodong' e ofis odhi tiyo nang'o gi jatende to kata ni ineno kata National Assembly kaka wajumbe nowuoyo kadi doho wach ni mondo koro dong' wajumbe gi odhi keto kanye ka Senate be owacho ni mondo odhi to doho dogo wacho ni timo ang'o pod odong' sirikand ni dhi bedo nade nikech ji ariyo gi en presidency ka koro achiel oseng'idhre oko mok nya winjore gidhi tiyo nade koro aparo ni magi gik ma kata ka doho be dhi donjore to doho be nyaka ng'i ni to kama ochope ni nikech ing'e ni kata kata e marriage ema ineno ka divorce nitiere ga kochopo kama koro wacho ni koro dak ok nyalre to doho ok nyal chunou ni mondo utim nade udagi emomiyo ineno ka divorce dhiga uweru kendo waislam to margi ber gigina gina to gichiwo to giwacho ni mae tek we wawere many ng'ama chielo so long as ni gin ji ang'wen ok ikadh ang'wen go koro aparo ni mae gima doho be nyaka tim ang'o ng'i to kata japiny then ni ineno ka joneno bo wuoyo wach mar hostility ing'e ni mano te kaka ground chal mana ing'e ni Rigathi Gachagua be nitiere kaka gi dhoge no ne nitiere kaka embe nopayo piny o prepare jogi ni lweny ni ok en mara lweny ni en wabunge matimo nade emokelo kuma emomiyo ineno ka koro japiny be koro dhi ne mjumbe no ni to un emudhi thicho oko deputy president to wan ema notim ang'o wayiere E dhog lu machielo en ni Rigathi Gachagua incite the public against the elected leaders. Mano donge mano timre ok ni kata wan ema wawacho Kimani Ichung'wa nowacho gino kata kapok ne gikelo impeachment motion. Ng'ama watiyogo ni. Magiwacho ni achiel kuom charges ma gidhi kelo ni ka iseneno press conferences gi wuoyo ma deputy president osebedo godo osebet konyiso japiny ni koro take back your sovereignty jogi gola ting'e ni mano to ndalo mane gidhi e doho kane gidwa ging'iyo wach mar presidential election to nok ging'iyo ni doho nigi ji abiriyo machicha to nok gineno against jo Kenya mane ni over 12 million gini dong 22 20 million. Million. Koro iyudo ka sani to koro nyiso japiny niya noyierowa gi 7.2 million votes ji iluongo 419 ok nyal koro determine kama ntiere mano National Assembly gi Senate. Senate, Ah, ah. Un jopiny ema nyaka utim ang'o ukaw sovereignty ema ineno hostility ni nitiere ting'e ni mana kaka osebet kowacho ni Rigathi Gachagua oyudre ka nikech okelo his own sword dhoge gik manyicho gini nikech kata ka government of shares gi gin gik ma en owuon emowacho wach mar usiguse mlima en owuon emotimo ang'o en emowacho wach mar ni one man one shilling one vote en owuon emotimo ang'o en mowacho koro iyudo ka gigi te kaka king'iyo to gin weche ne en owuon addressing mano address godo piny June tarik 26 a day after bridge mar parliament nowuoyo ka jatende nosewuoyo kendo kanyo manineno kodhi mogoyo nyaka e NIS boss mowacho ni en ng'ama incompetent mane junior officer mok onego bed ni timo ang'owa nitiere ofis kanyo koro mae ma wajumbe wacho ni kata de bed mana ni tek nade magi gik ma dinodhi to bet gi jatende to nyiso jatende ni koro kaka an second in command nitiere weche moko mok ok ane katimo ang'o kadonjo maber wanyalo loso nade ni ineno kata wajumbe moko wacho ni kane wuoth odhi Nyanza manche gin gi William Ruto Nyanza niwinjo kowacho ni koro osewuotho ahinya koro oduog ang'owa Oduog Nairobi. Nairobi koro iyudo ka magi weche ma wajumbe koro ema sani golo ni magi e gik motimo ang'o okelo Rigathi Gachagua kama entiere koro en ng'ama iwacho ni ochuore gi his own sword tema ne koro ka dine bed ni ber kendo mana kaka injo ka Fred owacho niya last week press conference manoluongo cha press conference no dino rito odhi owuo gi wajumbe nineno kopenjo maber ni ng'ato wacho ni resign to nineno nyiero kit nyiero manogolo maniwinjo ka wajumbe wacho ni kata gi nyiero no neneno ka oonge kodgi gi haja nyoro kanene kanisa niwinjo kowacho maber ni en koro owene doho doho emong'e ni biro timo ang'o a fair trial manyiso ni kamochung'e ong'e ni osethire oko gi senate ma ok apar ni ong'e ni nitiere Geno anything. onge kanyo. Odhi- Geno odhi onge as a kanyo. formality tu. Ah, ah, en kanyo odhi adhiya formality nikech en step midhiye lakini en ong'e ni geno ne ni kanye E doho. e doho Dibed ni omakore e doho kanyo ang'e ni Fred ka ang' waduogo e FM kocha ibiro go wiye. Eh, Dibed ni omakore gi doho emomiyo en gi chir mar wuoyo e wach mar dohono. Kata kamano ng'ato ooro message kawacho ni mar ang'o omiyo Rigiji wacho ni en lweny mag jomurima to ma en msalape kende en owuon. Penjna Roslyn Obala ni nyocha gindiko gimoro e gazet last week on Friday ma wacho nitiere gimoro mane president nogocho ne Rigiji dakika achiel kende to nitie gima ne giwacho ma jatend piny Kenya ne wacho ni onge kod reverse gear. Fred, jopiny oloso. Ng'ato wacho ni Rigiji osebedo kawacho ni ma en lwenj jomlima Jomlima. gi oganda mamoko. Osiepna ma Otieno Nyateko kod Ageng'o kani buruburu bende wacho ni Rigiji ochaka achaka pango gigege. Eh, Nowacho ni oromo pick up. Eh, oromo Nowacho pick ni up. oromo pick up kende Yes. Eh. Paro ma Wilberforce eh, jakanyamkago North Kanyamkago bende riwre. Aparo ni Victor gima Rigathi Gachagua Gachagua temo timo mana kaka nowacho ni obiro duwo pi. Nyaka otem duwo pi. Okay. Otemo nyiso jo Mount Kenya ni yawa jogi goya tu uling' aling'a. yawa jothurwa jogi goya tu uling' aling'a. Koro e siasa to gini omiye oyudo Mount Kenya. Oseriwgi Okay. kendo ose insight gi mabor. Osethuo wajumbe gi jopiny kendo gibiro yudo ka ground tek nikech kiweyo kata gima waneno e TV kiwinjo kata koganda ma Mount Kenya kaka giwuoyo thothgi ni gino litnegi to ne wawacho chien kae Nyarawila nyalo paro kwa wawacho ni oganda jo Mount Kenya gi kochomo kama interest gi is touched to gibiro riwre ma gibed gimoro adi Achiel. Atia Mrima. yes tinyalo paro jumbe adek mokalo nowacho ka ni jo mount gi gravitate gi recede ka gichomo chuny got towards the peak of the mountain giyware koro ineno ka sani giluongore kaka ineno gimedo luongore e kaka gimedo eh, gimedo keto picha mar William Ruto onere kaka ng'ama rach to William Ruto bende ong'eyo ma mae political price mane owacho ni William Ruto oseikore mar chulo Okay. koro kiparo gima ne otieko jakom 2013 e kinde William Ruto ne en wach mag bunge mamau to William Ruto ma e bunge mamau Rigathi Gachagua ni to oseng'ado osegoyo kwan mar political cost modhi chulo moseng'eyo ni Murima to osedhi mano emomiyo nyoro ne ok odhi Embu kacha nikech nong'e ni gidhi rakore gi to ground rach koro gima Rigathi Gachagua nyalo timo Ng'acha be sani japap. yes ng'acha be japap to pawno bo oseduwo mok yot Eh, oseduwo pap koro mae gima oikore ne en mani koro we awe mana abiro wacho kwa duogo Simu manogore dakika achiel ni kapok waduogo e Ramogi FM. Ang'o ma ung'eyo Twin Towers ma jo Kenya ok ong'eyo? Ato dong nyocha waketo nu e lela nyocha wanyisou te gima dhi mbele Aparo ni jokanisa to kata jok machiegni gi William Ruto to gi Rigathi Gachagua osebet katemo kelogi kamoro achiel. Koro gisetemo ka giwuoyo kodgi ma kata nitiere jokanisa mane nodhi neno William Ruto mondo gitem ane mondo giwuo mondo ging'e ane ni to wuoyo ni ema nyalo bedo koso impeachment ni ema nyalo timo ang'o nyalo dhi. Koro William Ruto be kama ne nitie ne nyise mana ni aa ma lwenj wabunge ma ok lwenja dhi tiekri gi wabunge dong gini timre e bunge pile dong wasebet kwa wacho wach ma separation of powers koro ang'o momiyo koro kochopo thiche oko to koro dwa ni executive or am twist the legislature koro emomiyo en nowacho ni aa ma to ok lwenja ma lwenj wabunge koro jok monego bed ni wuoyogo gin wabunge mm. Tema wabunge be wacho ni kata mane gikelo motion ni onge sa asaya mane Rigathi Gachagua otemo kata dhi irgi mondo oluong-gi kata mondo owuo kata jo mlima mowacho ni usiguze mlima no wabunge ma mlima go nok otemo wuoyogo mondo kik tim ang'o mondo kik kel motion ni manyiso ni sama ne giwacho wach motion ni nok oteke serious noparo ni en aena gir tugo. Koro aparo ni ma nyaka sama koro oneno kodonje bunge eka oneno ni kare en gima ng'owa ma serious. Erokamano. Koro aparo ni notemo reach out mondo wachni obed sorted. Tapa ni Erokamano ahinya. William be ni ma ok lwenja. Utiek gi wabunge. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya nyakwar Mogajwang'. Mago duto gin pach jopiny. Ote mag jopiny. Machiegni uru jowa mane winjo Radio Ramogi FM Kachuny Jaluo. Weche manyien e lak saa 3 mar okinyi ma kawuono. Waseduogo e yamo koro to iwinjo kaka wanene e Ramogi FM kod Ramogi TV. Fred, ne pod an mana iri kanyo. Dibed ni Riggy G ong'eyo gima dodhi golo. Ma emomiyo nyoloso nyoro ka en gi chir ndi. Victor, Riggy G ong'eyo gima dhi wuok e Senate mokwongo. Ong'eyo kendo adwa wacho kae nikech kogik chie kogik chieng' tich ang'wen odhiambo to ibiro parona. Chieng' tich ang'wen Senate dhi go ombulu gimoro saa 3 ang'wen margi cha dhi yware matin. Odhi yware nyaka otieno. Nikech king'eyo sama gidhi chakie debate, king'iyo program no to en seche modeko chieng' Thursday. Koro mondo mi senators ka wuo, gino dhi dhi kata mana nyaka gimoro saa 6 otieno. Gima timore ka e madhi timore e Senate ma en achiel kuom gima ne Nyarawila osewacho. Nyarawila owacho gimomiyo Senate nyocha ne oamua mondo mi kik gichuo kamiti mar ji 11. Mabedo ni Senator Sifuna notamore second gicha, second motion no, ne en by design. Mondo lwar. Mondo lwar, mondo gidil kode, girakre kode. Committee of the whole house. Committee of the whole house. Tiende ni committee of the whole house cha gima Nyarawila wacho ni ji 11 mino badgi yot. Ji 11 ng'at ka ng'ato Imanyo mana ji 6. Imanyo mana ji 6 kaeto ing'e ni en be kaka ong'amo ofuku ge bet ginene, bet lach. To William koni be ing'e ni bet lach. Koro ji 11 kama ne dhi keyo. Nikech nyaka ne gi wajumbe 11 ka ne gidhi keyo malach to mamoko gi giweyo nono. To gidwa ni gicham gini gitem ma kata ka ng'ato go dhogi bor to gite ng'at ka ng'ato oa gi ma Oa gi mare. Mano namba 1. Namba 2 en ni William Ruto ok dwa ni the Kenya kata the nation obed e state mar anxiety, anxious moment for a long time. Nikech ing'e ni kane kamiti ni chuog de chuo kamiti mar ji 11 to koka ne gidhi timo 10 days. Yes, 10 days. Ka gikawo pach jopiny, Rigathi Gachagua biro biro e nyimgi, gidhi miyo dhano thuolo. Koro 10 days ni gidhi investigate gini koka gindiko lipodgi ma gibiro chwalo e nyim od bura mar Senate. Ndalo 10 gi tiende ni kanye kama jo media biro bedo karango mane mbaka magore. Ka in president to ok idwar ni mondo piny obedi e situation machalo kamano. Koro the shortest time monyalo timo mondo mi orudhre gi Gachagua ochwad piny, ogol mapiyo piyo is the better ne the president mar a country. Sama inyalo solve the conflict ma in go ni itiekri go piyo. Nikech kineno ka nochiw thuolo mar ndalo 2 kende mar public participation, ineno kaka Rigathi Gachagua orudhore kode. Kabisa. Ma Mount Kenya kae orudhore ma ok yot. Ma wajumbe koro ilawo lawa to kombe igweyo. Tineno ka Nakuru kucho Murang'a ni neno Murang'a ni neno ka rally osechako bet. Ma Nakuru ka ji oa e public participation to gin e wi gari. Koro William ok nyal dwaro mondo the country obed in such a state for a long time. Gini kokele e plenary kae to koro jogi dhi rudhore kode. To gima mondo ing'e bende Victor, ni Senate kacha regardless ok odewo gima Rigathi Gachagua dhi wacho kacha. Buche oseng'adi. Iwinja? Mana kaka nwawache cha. Anyalo nyisi ka ma inyalo kawo mi itere bank, bank bengi nyalo miyi loan. Ni Rigathi Gachagua Senate dhi thicho oko. Mana kaka notimore e National Assembly. E kaka dhi timore e Senate. To Rigathi Gachagua ok ofuwo. To koma Onego inyisgi niya, jo Senate wan gi senators 67. 67. Namba midwaro en 2/3 ma en 45. Yes. To anya nyisi ni onyalo odhi jok madhi thiche oko dhi go 50 gi wiye. 50 gi wiye. Mano be akaw tere bank Yes. akaw go loan. Senators gi bende riek. Gin be pod gidwa ni gichiem e Senate ka. Ng'at madhi dhi ataro gi paro mar William Ruto kaka dwaro. Kech William Ruto sani ng'e ni jogo mbaka gi ODM, mano gima wang'eyo. Ni jogi joma timo ang'o? Gin e Jogi kisera. jometho kanyakla. Koro ng'ama odhi ataro kacha to intimidation madhi luwo kech magi e siasa. Ibiro winjo ni ng'ato gol e committee. Ibiro winjo ni ng'ato gol chairman mar committee ma entie nikech odhi ataro. Mobedo nominated ka. Ng'ama obedo nominated ing'e ni chalo ng'ama nyiedho dher ariemba. Ma dher ariemba kinyiedho tinyiedho king'iyo rangach. Rangach, eh. To kata ki- Nyalo biro sa eh, to asaya. kata kipuro kode to ok idhi ikaw pesa ng'ato chon to pok ipuro ne. Nikech samoro wuon go nyalo biro ome godhiambo to ni isekawo pesa. Iwinjo? Eh, dher ariemba en kipuro kode to mana kisetieko pur eka imiyi pesa e lweti. Mano gima wiyi kik wil godo. Koro nominated ka ging'e ni gin gi dher ariemba ma joma nomiyogi kombe ka pod gin go. Nikech ka gichiwo kombego be wang'eyo. Koro Senator Nyamu nyaka wuo mariek. Yes. Nikech Nyocha aneno kaka osechako wuoyo. To neno ka gima be inyalo go kode kwano. Inyalo go kode kwano ma kineno kanyo to komiti ma gintiere. Koro tugo mana kaka niwinjo wacho ni tug pesa ni kacha ma sani en kinde mar keyo. Jo National Assembly nosekeyo. Koro keyo dhi malo e Senate. To kapok atieko To ma kanyo Senate Victor. nyaka dhi malo. Eh, ma Senate nyaka dhi malo Ma nikech gin trial ing'e ni gitin. chamber, eh. Yes. Ah, ah, ma trial chamber. Yes. Eh. Koro gima dhi timore e Senate ka e Rigathi Gachagua nyicha niwinjo ko, ko sama no owuoyo Monday to owacho nodok kuom jopiny ni jomoko 300 gi wiye ok nyal dhi timo ang'owa Ng'ado wachne. to wiye wil ni doho mowacho ni berni to nina gi ji 7. Moko be ni moko Moko bi dhi ket bench ma ji bi dhi ket adek. kata bench mar ji 3. Koro gima dhi timore e doho ka Victor ma japiny nyaka ng'e ni doho ong'eyo maler ni gini en a political process ma en siasa. Koro doho ok nyal dhi e gima waluongo ni the merits of the case. Doho ok dhi ng'iyo ni to Rigathi Gachagua nyocha ne onyakwa lowo Mombasa kata ne ok onyakwa. Gin mano ok gibi ng'iyo. Koda nomayo yure lowo koda ok omayo mano doho ok dhi ng'iyo. Doho ok dhi ng'iyo ni to Rigathi Gachagua bende ne ni Mombasa adier koloso bang' ka jatend piny oseloso Nairobi ka e godhiambo. Gin gidhi ng'iyo the procedure. The process mar The golo. process mar gole oko. Achiel kuom gima gidhi ng'iyo kata odoko ni chike pend chik monego bed ni tayo pod ok oketi en wach mar public participation cha. Bende nokawo pach jopiny moromo. Iwinja? Ma emomiyo do National Assembly nyocha ne riek. To king'iyo to nineno ka jaod bura ma Suba South Millie Suba North. Suba North. Suba North. Millie Mabona nineno ka otemo chiwo lipot moro kaka wach public, public participation nyocha nowuok gombulu. No gitemo pedho mbele kacha mondo mi ging'i ni gidhi nyiso doho ni gima timore kan kanan Suba North jok ma kama no support gini jok ma kama gini ok support. Ma emomiyo kinde public participation cha ni ncha ni winjo ka Mount Kenya kacha jomoko ncha ywak ni jomoko ncha ni mane e gari to timo ang'o go mana tik go mana tik mano to koro gine ma ging'eyo. Koro gima chielo ma gidhi ng'iyo ma doho chak ng'iyo kae ni to be nomi Rigathi Gachagua thuolo moromo mondo mi ochiw nende. Be nomiye time. Koro National Assembly kacha dhi wacho ni "Ah, wan cha wamiye hours maromo kama, wamiye thuolo maromo kama, kama e kaka notiyo godo. Ineno? Owuoth nyaka gi councils meke. Owuoth nyaka gi councils meke. Koro mano e gima dhi ng'iyo. To Victor mogik ma koro en chuny wach. Dag wach kama koro wach odak ema. Mamiyo wawacho ni William Ruto, wawacho ni Rigathi Gachagua dhi dala. Kenyni osekethore. Nitiere gima Nyarawila wacho kacha ni jokanisa nyo jotemo jotend din to gin bende iyudo ka gini obago gi ma mano be en mbaka mwabiro goyo chien kacha malach. Nineno ka jatend Anglican Ole Sapit nyo owuoyo to kata odoko ni giwuoyo to jogi ok winjgi. Ma emomiyo Victor onego pogruok bedie maler e kind kanisa gi josiasa. Nikech saa koro gik miyudo ka kanisni mamoko kuonde mane omenda dhiye gi gunia ka ng'acha nosetiekore kodi. Koro sani kidwa duogo ne ni idwa siemo wang'e. Tarambe ma nyocha nogero kanisa en ema nogoyo. Law ma bishop orwako kuom ranyisi en ema en go kata mana e gweng' kucho. Mutoka ma bishop riembo. Kae to koro bishop ni koro ineno ka dwa wuoyo e wang' tar mari. Ing'e ni ing'eyo yom yom bishop. Nikech iseng'eyo kama nitiere. Koro mae momiyo josiasa gi ok winjgi. To kama abiro e chuny wach Victor en mae. E doho ka, William Ruto koka dhi tugo gini maber. Kendo kona mineno otiele Rigathi Gachagua ni e kona moheroga. William Ruto inyalo sorry BOJ donge iparo ka Azimio kelo evidence gi lori moting' nyaka gi pickup e Supreme Court. Inyalo paro to gi kaka notugo gicha 900 and something. 900 and something mokel evidence. Koro kacha to ok ibuog William Ruto go kinde manitie. Nikech ing'e niya, kodonjo e telo, Yes. judges mane Uhuru Kenyatta mar Court of Appeal mane Uhuru Kenyatta norem keto e tich. Noketo gi e tich. Yes. Juma mokalo chien, jogi be nyo obedo awarded pesa mono accrue ndalo cha. Tapenji Victor, e doho achiel ni nowacho ni kik water obila iti koso nowacho nang'o? Donge ne giwacho? Ne giwacho. Obila wa ni aiti koso gionge? Gin imedo nyaka kwan gi. Donge sama wawuoyi ni imede kwan gi? Yes. To doho ni ema ni olosie. Erokamano. Koro William Ruto ng'eyo maber ni ok onyal chako ng'wech mok onyal tieko. To wiyi kik wil ni sirikal bende ok lo. Koro doho ing'e ni Nyarawila biro nyisi mogik ni e hearing mar kes machalo kamae doho onge gi timeline. Mano adier. Gima wiyi kik wil godo mar Supreme Court mar yiero mar ombulu mar president cha nigi ndalo nigi 14 days ma nyaka winjie. Yes. Ma inyalo winji nyaka Yesu duogi. To sama iwinje ni to osetimo ang'owa? Osegoli oko. Osegoli oko. Koro mano be gima William Ruto ong'eyo. To gima wiyi kik wil godo ni kama koro William Ruto oyiengo Gachagua mineno oketie ni. Gachagua notimo makosa, no resign chon. Kanye kama koro William Ruto ohere. Kech e ring kama koro ineno tielo ne ma koro dhi tugo kode tugono ma by the time motieko kode kech gima Rigathi Gachagua nyalo timo en mana duwo pi ne wajumbe ma nyo ogwethe gi Mount Kenya kucho ma mano to osetimo maber to William Ruto bende ong'eyo Erokamano. kwano mogoyo nikech intelligence en ema en go. Erokamano ahinya. Ok lo Jehova ok lo. Ok lo William Ruto ok lo. Ok lo to jogi be hardline stands te. Gachagua ineno ka pod nyaka sani pod ong'e ni en sawa. Yes. To William Ruto bo oling'. To Yes. kama oling' nokofuwo. Kama entiere ne ong'e kwan motimo ang'owa motimo. Yes. Koro Rigathi Gachagua ong'e mana ni tich ang'wen ka koro Senate oseamua ting'e ne en mar raia kaka wan. Erokamano. Jatend piny Kenya machon kata vice president machon ma bende jatend Wiper Kalonzo Musyoka bende ne odonjore e wachni kowach ni bende ok dang' odong' ka ok otumo wach mar impeachment mar Rigathi Gachagua. Kama e kaka Kalonzo Musyoka nyo loso nyakwar Ramogi Ajwang' e wach mar impeachment mar Rigathi Gachagua. Owinjo neno? This parliament was impeached by Kenyans on the 25th of June. So they lack the moral authority to adjudicate on such heavy matters of national importance. Mano Kalonzo kaloso to otene gi jood bura mag Wiper. Ing'eno embo paro opas mana verdict ne nikech adieri gima notimre June 25th be ne historic. Ing'eni Kenya paro ni higa ni en achiel kuom higni ma wabro ndike history marwa. Ni gik mang'eny otimre e higa mar 2024 ni. Ting'eni kani iparo kane wawuok e yiero mar 2022 nowacho ni ma was the most peaceful. To mae mabro bedo yiero mabro bedo ka nitiere e history marwa kwa paro. To adieri neno Yiero ma bende sitting deputy president o succeed jatende. Koro ineno ka chakre 2022 no nitiere kaka wabedo ga beda gi gik manyien. Sani koro ineno wawuoye broad based, sani wawuoye first president mo ogive deputy president mo otimo the first tab in the presidency to yier. Wan gi deputy president mane obedo mana mjumbe dichiel to yier deputy president. Sani koro ere en ng'ama ithicho oko. Koro nitiere gik mang'eny motimre e bwo 2022 elections. Koro aparo ni mbele ka nitiere gik mang'eny maparo ni dhi timre kae. Tapa ni mane momi neno kata Kalonzo Musyoka wacho ni japiny no pass a vote of no confidence e parliament. Mane parliament ni omonji. Mabe aparo ni mano gimonego bed ni wabunge timo soul searching. Ni to ang'o manotimre. Nikech koro Kalonzo kete ni bunge koro ne bedo maonge kod authority, moral authority to oversee wach mar impeachment proceedings mar Rigathi Gachagua. Nikech gima notimore tarik 25 dwe mar Ing'eni auchiel. mane gima owacho lakini ing'eni bridge no dine bede ni joma nodonjo ka nodhi mokawo mess mowuok go to koro dine owacho ni bunge watimo ang'owa Onge teko. Mar ariyo ka dikoro sani ne bed ni doho o pronounce himself advisory mar Maraga cha mowacho ni bunge koro onego bed disbanded mondo bunge wabunge odog e yiero to mano nyalo wuoyo. Lakini kama pod wantiere sani en mana ni credibility mar bunge ema ni in question nikech gima ne jo Gen Z otimo. Erokamano ahinya. Lakini in terms of authority to pod gintie. Erokamano. Fred, go e wiye matin kapok wadhi wach mar Adani. Yes, Adani ni Victor. bende pod liet. Jomoko luonge ni Adani. Adani ber. Victor, gima timore kanyo kuom Kalonzo Musyoka kinyalo ng'iyo to Kalonzo Musyoka ofwenyo ni owadgi joyware gi min ode. To oneno ka samoro jogi nyalo were. Koro otemo lombo jaod owadgi ni. Ni po nono jogi owere. To yuora an be antie. Nena. E yuora nena. Mano e gima otemo tim. Otemo timo, otemo loso ground ni kata kopo ni keny mar William Ruto odonjo, to okone yuora niya, omera ni e marach, mama ni to ber ndi. Ma po nono odhi marach, onyalo yudo kuma timo ang'o? Yuore kik dhi. Mogik ichak iyudo ni William Ruto king'iyo Rigathi Gachagua gi William Ruto nwawacho ni ne en keny ma ji lelie, dhako lelo to dichuo be lelo. Mak mana ni koro sani ineno ka William Ruto oling', koro dhaki ema nang'o min ot ema ni malo. Rigathi Gachagua gima nyo ohinye mogik en ni bang' ka nyocha nosebedo deputy president to wiye nyo ok owil ne pod onenore ka jatend Mount Kenya. King'iyo achiel kuom grounds ma nyocha noketi ma nyo wajumbe oleba ahinya ne en gik mawuokie dhoge. Wach mar Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya ni. Shareholding, Koro shareholding. miyo nodhi obedo gi wasigu mang'eny. Nikech Victor king'iyo dhano 281 ok en ombulu matin. 282. Wajumbe 282 ma 44 kende emochung' kode. A Mombasa kidhi nyaka malo kucho no Yes. North Hall. Jogi te nyo ochung' ataro kode. Koro jogi ne nyise ni we gimiye thuolo kare mondo mi odhi odogi e wi got kama nyo odwaro cha. Nikech chal gi mari gi ji pok osomo katiba. Owacho ni sovereignty belongs to the people. Yes. But ginyalo delegate. Koro nye gi delegate ne It ji. is delegated emomiyo wayiero wajumbe mondo wajumbe o exercise power mwamiyogi. But iyudo kaka referendum wa take it back, wa exercise wawegi. To emomiyo ineno picketing oyie ne mondo ji o demonstrate kaka nyicha ineno ka ji dhi e ng'anyo. Mondo mi sama ineno ka mjumbe ni ok tim gima idwaro, tidhi e ng'anyo mondo in iwuon mondo i express iwach ni ok amor Gi gima gi timore. gima timore. Mano emomiyo koro Riggy G ok onego bed ni go dhoge kowacho ni ji 200 gi wiye ok nyal ng'ado na. Ji 200 gi wiye go oyier gi jopiny. To gima nafwenyo mogik e wach Rigathi Gachagua ni Victor, ni kare inyalo golo nyathi dala kata rawera dala kidwaro ni kich kiyudo ka koro gweng' odonjo e wiye ahinya. Inyalo gole mikele e boma to ok inyal golo gweng' e wiye. Koro pod onyalo bedo ka to gweng' to pod nie e wiye. Ma emomiyo kata ka nosebedo deputy president to chunye ne pod nie gweng'. To bende Rigathi Gachagua no bende kik ipar nofuwo, nong'e gima notimo. Nikech ing'e ni bang' ka ncha noyiergi to ncha ne gilaro godni go Uhuru Kenyatta. Ne gilaro godni go Uhuru Kenyatta. Koro gima nodhi ohinye ni kopogore unlike William Ruto mane ochomo Uhuru Kenyatta tir, oonge gi support kopogore gi Mount Kenya ni. To Mount Kenya ni be joma ne ni kode gi, ne ni kodgi, joma ne chung' kode ne chung' kode mana nikech gima pod ginwang'o kuome. Ineno? To biro gik kama koro awayo jo dhi jogore gi lak. Kosegole e ofis nikech Senate dhi go ombulu ni tip. To ka Senate osego ombulu ni tip, Nyarawila wacho gimoro e tok chiel kacha ni Monday manyien wan gi a public holiday ma en Mashujaa Day. Yes. Koro kacha mwabiro ng'iyo ni to kata kodhi ringe doho Friday, ng'at manade mabiro rwako jatend piny. Gavana ma Kwale nitie. Nikech odhi bedo ma koro kanye mwang'iyo gavana ma Kwale ok nyal rwake nikech ng'ama nyalo rwake kaluwore gi protocol to koro onego bed en number 3 ma en Musalia Mudavadi. Koro wabiro ng'iyo ni to odhi bedo kanyo nikech bang' Thursday ni Rigathi Gachagua odok e lum. Erokamano. Jomage muparo ni nyalo kawo kare? What if? Of course oseng'adne bura kaka wanene kane en kare koro onge. Ing'e ni waseneno ka nying mang'eny nitiere to nyi neno kata manyiche wachne ni ochako ni neno kiwacho ni Kithure Kindiki nikech kane yiero ng'ama ne bet jalup William Ruto ni neno ka nying ariyo go ema nomoko ahinya. To beyond that be ne nitiere Ndindi Nyoro ma be ne nitiere grubno. To ni neno ka Ndindi Nyoro ne ok ogine ahinya. Koro kae ne en Kithure Kindiki to gi Rigathi Gachagua. Koro ng'eny ji wacho ni nikech gino nogol noma Kindiki ka en ema ne kata wajumbe no gombulu moyie kode onego miye. To paro moro be koro lokre ni mlima osedhi. Onge tiende. Koro ka mlima osedhi to ng'ama ng'iyo kendo manitiere. Koro nyinge moko be nitiere kae kata mineno mar mlima no Kiwe Kithure Kindiki, ineno ka gavana ma Nakuru nyinge owuok. Waiguru ni be ne nyinge owuok, to kendo jogi dogo wacho ni kigolo Gachagua tiketo Waiguru to chal ka gima iduoko mana Gachagua. Koro mano be nitiere kanyo. Ndindi Nyoro be nyinge ochako duogo kendo. Kendo ineno ka jok moko be wacho ni ka koro tek to tim ang'o, okel Ndindi Nyoro. Gavana ma Murang'a be surprisingly be nyinge otimo ang'owa, odonjo kanyo Irungu Kang'ata. Be iwinjo ka ji wacho ni otimo ang'owa, en be onego bed considered. Jok moko be ne wacho ni nikech gini owuok Nyeri, odog Nyeri. To odok Nyeri ni be ni ineno ka nying moro ochako wuok mar Mutahi Kagwe. Ma be koro wawuoro ni to nobedo na but gi handshake nikech Mutahi Kagwe nyiche nie Azimio. Koro mano be nitie kanyo. Kiwuok oko mar mlima to ibiro Nyanza. Nyanza kae be nyingi neno kosebet kanyo. Ineno Gladys Wanga ka nyinge be owuok kanyo ero. Moko be wacho Opiyo Wandayi. Koro kae be magi nying ma be waneno kotimo ang'o mowuok oko. Kidhi Western be nying Musalia Mudavadi waneno ka nitiere kanyo. Jok moko be wacho ni koro nikech kaka en emochal kaka third in command. Lakini ing'e ni chik to hierarchy mar chik to ok en third in command. Koro kae be mano be koro dhiro Mudavadi kanyalo bet ni timo ang'o adonjo kanyo. Koro magi e nying ma waseneno ka nitiere ma ji osebet ka float. Ni ka debed ni Rigathi Gachagua igolo. To kara magi e jok motimo ang'o onego gi consider. Erokamano. Fred. Mano e Adani. Onge wach. Adani biro. Chwale ne nyaro ino bone. Erokamano ahinya. Fred, nyinge osebed ka ilieko koni kod kocha. Nyaka ne wach mar impeachment mar Rigiji ni owuok e lela. Gin nyinge mage mineno ka bet ka gima chiegni kata ng'weyo gini. Ang'e ni wuon wach to en jatend piny Kenya William Ruto. Sani koro jatend piny Kenya William Ruto nitie gik modhi ng'iyo mopogore gi gima nong'iyo seche kaka ne kane omiyo Rigathi Gachagua bedo jalup jatend piny. Kech koro gik moko osechange. Seche ka nodwaro ng'ama ofuku ne ber mane nyalo oil campaign mare. Seche ka nong'iyo ng'at ma grassroot mobilizer. Ineno mane nyalo konye mobilize ombulu makocha. Sani koro ok ong'i gima chalo kamano nikech already oseng'eyo ni ombulu mar Murima osedhi. Ong'iyo ng'ama nyalo konye stabilize the country mondo yieno omed kwang' ochopi. Nikech ing'eyo ni mana kaka ncha ne gitemo tudo Rigathi Gachagua gi weche mag Gen Z gi, nyaka ong'i stability bende mar the country mondo kik ne ni Mount Kenya chalo gimopogore. Mondo kik gichal, kech ing'e ni jo Mount Kenya gi osebedo e sirikal kuom thuolo malach. Gintiere systems mopogore opogore mag arita gi gik mang'eny mamoko ok wanyal wacho kae. Koro William Ruto nyaka ng'i to ere kaka stability piny Kenya medo bedo mo ongirore kata osirore motegno. Koro onyalo ng'iyo nikech sani pod ok onyal ng'iyo siasa ahinya ma 2027. Nikech ka ong'iyo siasa ma 2027 to chuno ni ok odhi kawo ng'ato mawuok e Murima kae. Onyalo kawo ng'ato ma wuok oko mar Murima. Koro nitiere gik mang'eny mobiro ng'iyo. Aparo ni jogo masume rieko gi jogo masume paro. To samoro bende gino nyalo bedo a surprise kata nyinge miwachogi nyalo bedo maonge. Nyalo bedo maonge gino. Kech ong'iyo to ng'ani okelo ang'o. To sani ok en ng'at mokelo siasa, okelo stability maromo nade. Erokamano. Nikech lepo ma central ni koro aneno ka odwa bedo mang'eny ahinya. Jatelo allow spare. But ing'e ni also gimonego bed ni wang'iyo ni ok en stability kende. En about 2027. Koro ng'ama ikawo nyaka nikech ok apar ni ng'ato nyalo donjo ma en ng'ama timo 3 years then odhi political oblivion. Then mar ariyo be nyaka ing'i ni to ng'ama ikawo no political capital mane mokeloni. Nikech ok inyal tho kaka ng'ata ng'ata ni tek ni iwacho ni kata en gender, kata ni fill regional balance, kata ni koro wa replace kama kama. Ng'ama ikelo no apart from political stability to en be ng'ama nyaka be mi jatelo comfort nikech iwinjo ka sani iwacho ni Rigathi Gachagua ne undermine William Ruto. Koro nyaka obed ng'ama nyalo yie tiyo e bwo jatelo kendo miye support no mondo mi the 3 years modong' gi tungni mang'eny mosebedo kik bede mondo mi oyud a safe ride monyalo kendo win godo confidence mar jo Kenya mondo osik go re-election 2027. Wach mangima mokalo nyakwar Wajwang' wagombo ni walung' wawegi kanyo nikech wabiro ng'iyo ni to bunge ma Senate biro goye nade e kaluwore koda wach mar golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Mopogore kod mano nyakwar Wajwang' gin weche ariyo PPP kod PIP ma sani oganda jo Kenya jotemo ng'iyo anena. Jatend migawo mochung' ne weche mag pesa John Mbadi kanyocha nitiere e bunge mar Senate kane otemo lero godo wachni ahinya to wach mar Adani kawo migawo mar rito paw ndege ma Jomo Kenyatta noyudore kama diny miwuoro. Dweche ariyo oserumo nyakwar Mgajwang', jatend ODM Raila Odinga bende nyo tieko ling' mare kowacho ni ooyo ok en kakuparono. Dobed ngero ma joluo kata jo Kenya ohero wacho ni jaduong' kobedo e mbero to oneno gima nitiere ewi got malo to in rawera kata kiidho got mabor machalo nade kata mar Everest no to gima ni mbeleni kamoro ok inyal ng'eyo ni to ochalo nade. Nyo wacho ni ooyo Adani ok rach kendo Adani ni osetimo tije mang'eny ahinya kowacho ni PPP e yo ma sirikal manie gi midhiero maket kod ma Kenya ni nigoni nyalo konyo godo chwalo godo chenro mag piny owacho. Winj anena kaka jatend ODM Raila Odinga nyo loso ka Kalonzo Musyoka e ote mare ne jofwambo gi keyo nyoro bende nowacho ni wach mar Adani ni en rieko ma sirikal dwa malo godo jopiny ka weche mag impeachment mag Riggy G gin mana weche mag yiengruok tu mondo oganda jo Kenya wigi wil gi weche mag Adani gi weche moko mag ogirimiti ma nitiere kod mudho mandiwa. Winj anena kaka ne jotelo ariyo gi loso nyakwar Ramogi. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate. Deal with the issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies. You must change the way we address our planned PPPs. If you are to protect the current positioning of Kenya as the most profitable and reliable destination for PPPs programs, and at the same time ensure that the interests of the people of Kenya are protected. Ongoing energy and airport projects therefore present a critical test that could make or break our ability to compete in the field of infrastructure development for a considerable period. The PPP law we have today is a variation of the PPP laws of the Gujarat state that Prime Minister gave us in hard copy. Unfortunately, we adulterated what we borrowed from India and then ended up with a law that is not fulfilling the needs of the country or the expectations of the people. Impeachment drama was a smokescreen that was meant to divert the attention of Kenyans and provide cover for these multi-billion deals to be sealed by the bread-based government. We want to assure Kenyans that we will not allow our country to be auctioned by this bread-based regime. I have seen multi-billion deals being granted by the broad-based government to one Adani in an opaque, non-competitive and secretive manner. We will, on behalf of the people of Kenya, be appearing in court on October the 17th. 2 days ago, even with the overwhelming public resistance, the broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with Ketraco and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged. Nyarawila, Adani chako sieko kendo. Chieng' Friday ne giketo kogi gi Ketraco mar bilion 95 te. Jakom Raila Odinga wacho ni maendi ema bro PPP biro konyo kama duong' ahinya mar konyo fuok gi rem manitiere e piny machalo mar piny Kenya ka. South Africa gin ne gin gi Guptas, Kenya ka wan gi Adani. Ji penjo penjo ka mang'eny ahinya ni to be wan gi chik mar PPP sani motegno mar ariyo to ling' mar jakom Raila Odinga ka wechegi ne liet ahinya Kager Kiragi oduogo to lero wechegi duto te nyo en kanye? Ma en penj mang'e ni ema nonyalo duoko mak mana ni in bende inene nade? VOJ kaka nene. Yes. Ing'e ni wach mar PPP ni nokochako sani. PPP nochako gi sirikand handshake. Mane mane giketo kata directorate mar public private partnership kar treasury. Ma Director General mare en Christopher Kirikwa manchi winjo kawacho ni nomiye transfer mar dhi consulate e US kuchocho to pok odhi nikech pok giwinjre maber konyalo dhi kata kok otimo ang'o konyalo dhi, lakini nowacho ni Adani ni to ne entiere kendo niwinjo kotemo lero kaka notime. Ing'e ni public private partnership ok rach nikech mano e kuma ji tinde sani dhiye ma owinjoru ni to watim na dongo time e SGR gine dongo time expressway. Expressway. Koro to nonego bed ni itime kata e yo mar Mau Mau Summit ni mani ineno ka jo France. France ne nitie to kata US be ndalo moko sani naneno ka koro iwacho ni China, China, matime. Koro ma ok e project mokwongo ma sirikal otimo PPP. Penjo manitiere ni king'iyo Public Procurement and Disposal Act ting'i public private partnership law ma wantiere godo mokwongo ka chikni kane ikadho gi bunge masani ne nitiere penjo mane obedo ni to ere kaka ne giyie mane nitiere clause mane wacho ni bunge ok onego ket lwetgi e winjruok ni. Mano en achiel. Mar ariyo, ka project ma magnitude aina ni nikech en gima dhi higni mang'eny, higni 30 en higni ma kata wan samoro Nyasaye biro gine ok wabi bedo nyikwawa kata nyithindwa mabiro bang'e mabiro timo ang'o ema biro bet. Koro nitie penjo mipenjo ni to be noler ne japiny nikech procurement nitiere gi gik moko adek: nitiere open tender, nitiere restricted tender, to nitiere ma single sourced. Koro iyudo ka koro wapenjo ni Adani ni ne en single sourced, ne en restricted tender, nikech specifications mag dhi e deal ma kamae ni e chik manyiso ni ka en single sourced, manyiso ni gi restrict, manyiso ni ging'iyo mana kambi fulani ema nyaka tim ang'owa matime. Ka en iluongo nang'o single sourced, manyiso ni nitie specifics gik ma gidwaro. Ting'e ni wachni kanochako seneta ma Kisii Richard Onyonka niwinjo kowacho ni Adani ema ogolore mowacho ni wadwa timo ang'owa, wadwa timonu tijni. Iwinjo ka jakom owacho maber ni company mar Adani ni en worth $200 billion. Dollars. Mano portfolio maduong' ma kata Kenya onge go mano te adier. But koro penjo en niya, ndiyo wan gi need mar gimoro kaka JKIA mane ineno kwawacho nyaka kaka nche koth chwe gene ne en wich kuot, ne en public shame. Greenfield Terminal ma osebedo ka kelo weche mang'eny. Kejo weche mang'eny to kata sani clearance ni ineno kata jok ma transit kende gi jok ma gine through JKIA ose overshoot namba midwaro cha en milion 3.5. Koro king'iyo ma to en agency tidogi penjri niya process manolu be nolu process kaka dwarore nikech apani mano e penjo ma ja Kenya penjo. Mar Ketraco ni ineno ka former MP ma Ugunja sani CS Opiyo Wandayi ni iwinjo kodhi maber mogolore mowacho e lela ma mano e gik ma jo Kenya dwaro. Kamidhi tiwacho ni wan waketo kokwa ka magi ginyiche timo nikech kata mar Adani ni nitime bwo mesa. Tineno ka Wandayi to koro owuok maber kendo wacho ne jopiny ni kane wasegine ne wang'iyo gik moko te nikech chir manowuok e ofisno kanopenj kane owuok nowacho maber ni ne gin e process. Adani nose meet 13 requirements to nidwaro requirements 20. Koro manyiso ni mano odong'gi, manyiso ni Wandayi nosedhi mong'iyo moyudo ni mano odong'gi be joka Adani otimo ang'owa omit. Emomiyo koro decide keto koke e bilion 9 95 95. Kendo niwinjo kowacho maber ni it is above board kanong'iyo manyiso ni kama en obete oseng'iyo karatese mong'iyo process mong'iyo everything moyudo ka en kaka idwaro. Ting'e ni ka Kenyans nigi doubt to nitiere Public Accounts Committee, Public Investment Committee mar bunge ma koro bunge monego bed ni koro luongo jogi koro penjo ni kaka mar Ketraco ni ka wantiere gi fuony kuonde ma wadwaro ni mondo obed explain to mondo gitim ang'owa gibi mondo koro japiny ma kawaida otim ang'owa ong'e. Inya yudo ni maybe Adani ni onge gimarach manie iye to kama koro ja Kenya gole wiye en ni gimoro amora nyiche time bwo Mesa. mesa. Mano koro e To chuny chik tok dwar ni mondo tim ang'owa gik moko e bwo mesa. Iwacho ga ni the devil is in the details. Nikech jakom Raila Odinga owacho ni interest mar jo Kenya must be protected. Eh. To mane kama ne ja Kenya be penjo nikech kata an sani kibiro minyisa niya ni kawuono to nachiewo to adhi anyiewo mtoka tinyiewo gi pesana tabiro penji ni an kama ne antie dak nipenja ni tadwa mtoka ma kala marateng' kata makwar kata ma mek makama kata ma higa makama donge an be nyaka ipenja koka yieni ni mano e mtoka madwaro. Koro kae ema ineno ka sirikal nigi wechegi tetete nikech gigi dine te noket e mesa kaka ne gichako kata nyocha nchi neno pichni mane igolo mar kaka ne giwinjre kaka onego bed ni JKIA chal terminal ma giloso. Ting'iyo adier tiwacho ni adieri ma to ne tich maber. To koro kama idog ipenjrie niya the devil details gi ang'o momiyo nok oket e mesa mondo ja Kenya ong'e nikech pesa ja Kenya ema dhi tiyo. Concession ma gikawo no ja Kenya ma bro chule. Wan e collateral. Koro wan e collateral. Koro magi gik mane onego bed ni japiny itero through. Nikech chik to wacho kamano. Mano e gima pod duokowa e wach mar public participation ma wawuoye cha. Threshold mar public participation ni en kanye ma koro iwacho ni koro kochopo ka tikawo maoni mar japiny ma japiny oyiego ni gimoro amora mitimo en above board. Erokamano. Fred, Victor, Goyo wiye. kama Nyarawila kelo e wiye no, kanyo e kama koro chuny wach nitiere. Yani sa bedonwa matin e wi wach. Nikech jo Kenya ok odagi na Adani rach. Jo Kenya ok odagi na Adani rach. Mana kaka jakom bende ne wache, ma bende e wapenjore ni to ere kaka okawe jumbe ariyo gi thuolo gi te nyocha jakom ni kanye. Ng'at mane okone ni ber ni Osewere gi siasa malokon. e kanyo pod wabire. Thuolo ni tema koro kawo jumbe ariyo ma ji nyocha nosedhi nyaka e kot ni. Koro gima nyo miyo jopiny goyo jakom koro riwe ga Adani ma koro kiwacho ni en be ochal gi dayo ni. Koro ji penjo ji wacho ni dayo ni to ok rach. To ka dayo ni ber kaka berni to ang'o momone luwo rangach? Ere kaka odonjo Kenya kae gi e tok dala? Dak no luwa luwa rangach obi ka ji nene na Adani kaka ilerni. E ibiro abira to iluwo rangach tir midhi idonjo e dier ot to jo Kenya po mana na Adani ni gul. Jo Kenya fwenyo mana na Adani nosuoso donjo gi e tok dala kendo en kachiena. Kata mana agreement manyo Opiyo Wandayi sign ni. Ibiro yudo ni en bende gini adier mantiere ni en to gini oyudo ka gini noserumo ma en pien dhiang' noseyang' ma pien ema oyudo ka koro ogur. Gima miyo oyudo ka pien ni ogur gini ncha nochakore gi Murkomen kocha. Koro jo Kenya penjore ni to transparency manyiewo ni e gini nikech ing'eyo ni ka seneta ma Kisii ema nyocha nogolonwa wach Adani ni ma ka seneta ma Kisii we wuoye e gini to jogi ne dhi sign gini ma airport dhi kamano Adani rane minyalo paro maandamano manyocha nowuok e airport kacha ka jok matiye paw ndeke ma JKIA ka e nyocha nogomo eka koro giwacho ni a kare we wakaw pach jopiny a ka Adani ber kaka berne to ang'o mane omono giyawo gigi e lela ni wan wadwa dwa renovate airport wadwa gero runway manyien kaka gigero no ma gi ma gi ma e kambi mobiro nikech Victor achiel kuom gik momiyo pinje dhi ne public private partnership ni en ni seche moko piny ok dwar medo ushuru mondo dhi malo to gope be ok gidwa olo. Koro giwacho ni kwadwaro gero ndara ma kama to we kambi ma kama oger ndara ni to gibiro choke ushuru kuom thuolo maromo kama. Kata ot ma kama kidwa ger koro ka giseduoko pesa gi cha koro ma estimations ma Adani gi piny Kenya oneno ni biro kawo gi higni 30 mondo mi gitim ang'o? Mondo mi giduok pesa gi. Biro kawo gi thuolo mar higni 30. To penjo ma jo Kenya penjo nikech jo Kenya ema biro chulo gowi ni. Giwacho ni kata ka Adani ber kamano to nonego nyiswa. Ochalo minot, ochalo wuon par mobiro yudo kata minot modhi oyudo ka wuon par gi odhi okawo loan gi title deed margi. To dhi ogero godo kata otimo go gimoro. Koro minot penjo ni yawa ber to ber loan ni ni dhi kaw lakini nonego nyiswa mondo wang'e terms mar agreement ni. Koro mae to penjo ma jo Kenya nigi ratiro kendo nyaka penjo sirikal William Ruto. Nikech gowi ni jo Kenya ema biro chulo. Moko kuom jok monoketo kokgi e gowi ni e wach mar Adani ni. Mana kaka Nyarawila osewache cha. Moko kuomgi Ok bi bedo e ndalo ma koro jo-Kenya timo ang'owa? Dhi bedo. Chulo gowi ni. Moko ibiro yudo ka odong' gi higa 10, odong' gi higa 20, kaka Nyasaye mong'e ndalo mar ng'ato, ng'ama ong'e ndalo ne onge. Tibiro yudo ka jogi nosenyodho Adani ma koro nyithindo ema leke gibiro timo ang'owa? Erokamano. Ema koro leke gibedo madik. Nyako ket mok iwinjowa. Transparency. Nyako ket mok iwinjowa. Wabro wewu thuolo e Ramogi FM kanyo nikech aneno kodong' dakika achiel kende chopo kanyo saa 4 mos makende ka Fred dhi nyime kod temo go Adani ni endi. Otemo go wiye. Ikoni bedo ni nok onyiswa gigi chon. Jo-Kenya nigi ratiro mar penjo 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 gi. Yes. Mago penjo gi. Eh. Mane makosa mar sirikal. Mane makosa mar sirikal. Raise doubts. O raise doubt ni kare Ni kanoler. E kober kaka oberno. To iluokore tok chiel nade? Gima ber ipando nang'o? Mae nyisi Victor, wiwa pod ok owil gi wach mar Chicken Gate. To wang'e ni wan e Kenya ka. Kata mana SGR ni ka Yes. nopenji ka jofwambo ne nitie gi Uhuru Kenyatta Mombasa ni miwa agreement. Agreement. Nyaka wuono pok o- Nyaka oket e wuono lela. pod ok okel. Kata Murkomen kanodonjo nowacho ni make it public. Ndiyo nitie documents manoshare lakini mane nitiere gi clauses mane wacho collateral. Mago nok gichiwo. Mago ne ok gichiwo. Nyaka mana nyaka mar Adani ni nyocha ne wakia ni kar Adani ni lwete ni e Ketraco ni. Ing'e ni nyocha ne ok wang'eyo. Nyocha ne wakia ni wach mar national wach SHA. mar SHA ni. Adani be nie yes, iye. Adani be nie iye kendo lwete olach odonjo kanyo malach ma king'iyo tibiro nwang'o ni estimates ma nyocha ne nitiere kawuono king'iyo obok moro tibiro nwang'o ni omed gino gi 58 billion momedi. Koro wang'eyo ga kiwinjo jo Kenya pingo gigi kendo gipenjo to wang'eyo ga jok ma wan godo ni samoro ma e ng'at ka ng'ato nosekwanyo mare gin gitiekore godo. Koro kaka jo Kenya biro chulo gini nikech Victor adier mantiere ni en ratiro mar jo Kenya kendo public participation nyaka nyocha ne keti. Mae momiyo gini samoro kuome biro dhi moko e doho nikech kober kaka oberno gima ber ok pandi. Mana kaka Muma bende wacho ni onge ng'at manyalo moko taya to keto e bwo mesa. Ere kaka dani ni ne iluwogo mana tok dala ma rangach ok nyal luw kode, kaeto tok dala ni bende koselu kode tichak ibole gi ewi osuru ichak ibole gi ewi gama. Adani ka ber kaka berni to gik moko te ma Adani timo pacho kaeni keti e lela. Nikech en ratiro mar jo Kenya, jok mabiro chulo gini ok gin ministers manie telo sani. Biro yudo ka gisedhi. Nyikwegi mabiro bet. To samoro nyikwegi ok bi bet gosigo ni, nikech samoro gin osekwany negi mabet lach, gitiekore godo. Gima miyo wawacho mae nikech wang'eyo jotelo ma Kenya. Kamineno tenda moro nitiere ma kore lach, kata mana matindo ma pacho kae gi Victor. Dhi item tenda moro. Ang'e ni gigi wasetemo kuonde gintiere. Nikech ohala be waloko. Ipenji ni ng'e ng'a? Ipenji ni ng'e ng'a, tadimi isetiekorigo. Koro iyudo ka jogi gin to gima koro chuno ni nyaka dan ni dhi through kata ober kaka oberne. To samoro ng'ato osetiekore gi mare chuth, chuth ber kas gi receipt. En osetiekore godo. Koro jo Kenya mabiro dong' ka chulo gigi gin wan, gin nyithiwa, gin nyikwewa. Omiyo ka ok wapenjo penjo gi sani, to nyithindo gi biro penjowa ni sama na Adani keto gine koke gini, baba in nitime ang'o? In ne in kanye? Nyaka idhi on record ma nyathina ong'e chakre kawuono ni an to kata ka Adani nomi gino, lakini e chenro mar kaka wanene ka to nawacho ni nyaka ket gini maler mondo mi jo Kenya ong'e. Mok ni timo gik moko e siri, nikech siri mane timore ka e secrecy mane nitiere e kind Adani ni ne ng'enyie moloyo. Koro dhi olo to e gini. Koro mi kata koro jakom wacho na Adani ber kuom sani, to jo Kenya penjo ni to ber ne ni dak nyicha ni iwachnwa chon. Ber ma samoro ineno ni. Koro mi mae ma mineno jo Kenya mang'eny wacho ni oyo, kata ka samoro ji wacho ni gima jodongo chamo ok olal, ng'ama ong'eyo onge. Samoro gima jogi ochamie gini, wanie mudho. Samoro bende onge gima ochamie gini, ng'ama ong'eyo onge. Mak mana ni wang'ere wawe, wang'ere wawe kaka tugogi. Oja tugiega. To ji penjo ni kata ka nutugo, to kik utug gi future wa. Nikech ing'eyo Victor ni jok mantiere gini ok bi winjo pek mar gini. Joma biro winjo pek mar gini, mana kaka Nyarawil osewacho, to an be asenuoyo ka e, gin nyithiwa. Ok gin nyithi joma noketo kokgi e gini. Erokamano. Ere yo ma sirikal nyalo nyayo godo wach mar openness? Achiel kuom siro mar President William Ruto kano campaign en ni sirikande dhi bedo an accountable government, a very open and transparent government, especially on deals ma sirikal goyo gi jomamoko. Aparo ni BOJ wasebet kwa wuoyo kata kata kaka wan jofwambo. Ing'e pek mwasebedo godo mondo wayud weche kuom sirikal. Apa ni nyaka gitim total overhaul mar communication margi nikech kanye ma weche nitiere. Nineno kata vetting mar cabinet secretaries gi kane inuoyo ng'ato ka ng'ato ne nigi shida mar communication. Manyiso ni gimoro amora ma gitimo e ministry gi mondo mi japiny obed kong'eyo gima timore ok gitim mapiyo piyo. Koro apani kanye ma nyaka gidog mondo ging'i ni communication structure margi gi japiny ni nade. To ka japiny nitiere penjo manitiere godo, duoko en tiere nang'o? Nikech ineno kaka sani kaka Wandayi nowuok no, ka dine bed ni ministries te ne wuok stage ka stage, titimo gimoro amora tinyiso japiny ni an kata Mbadi inyalo paro kane itimo ne vetting nowacho ni obro kata keto press briefing karibu week ka week mondo mi oduok penjo mar japiny. To pok aneno kama notimo. Nowacho mabe nitie media center treasury kacha cha ma pok obedo ga active modhi keto active. Koro mae sani ema nonego bed ni otimo gik ma kama nikech kata Adani ni omako ofise gi ofis mar transport gi mar energy. Koro sani ema onego bed ni duoko gi timo ang'owa ja Kenya nitiere go. Koro kaka jakom nowuoyo cha, sani koro technical team ne nonego bed ni nitiere kacha cha wacho na adieri koro kama wantiere kaka koro mar Ketraco manobedo signed gik mancho odong' ka gik moko 20 mane idwaro requirements gi mae kaka gin magi oboke manyiso kaka ne gigi otim ang'owa waluwo chik te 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 Stage ka stage sirikal nyaka communicate gi jopiny ni wasetimo needs assessment Wasetimo, energy sector kama maeri en our shortfall mondo wagap narrow godo gap mar shortfall ni waparo ni Watim tim kama. PPP ni yes okay. Koro To ma wanyalo kata an resort to OTS kata mana RT kata mana SS mane iwacho chacha. Manyiso ni koro kata ka en gima sirikal otimo to japiny kama nitiere nigi confidence ni yawa anto nabedo part and parcel of gini. Wuotho ni ne wawuotho omiyo kata ka sirikal odonje kacha cha to en gima an awuon atimo ang'owa ang'eyo nikech an be achulo usuru. Ting'e ni kama koro jakenya nitiere jakenya nie mudho. Koro en mana gima ineno press conference midhiro ng'ato wacho ni en kama mana kaka ineno kaka Ginego jakom mach nowuoyo. moseliel. Temo mineno kata kane jakom owuoyo jakenya ma kawaida ne nigi mirima nikech koro en ong'iye ni mae en tuk josiasa. Ok onene kaka en gima adieri manyalo konyo japiny. Koro magi gik monego bed ni ne sirikal koro wuok to nyiso japiny niya wan to mae shortfall ma wantiere go nikech ka nchi neno kata ndalo mane senate dayo dho ng'ane Mbadi to kata Chirchir niwinjo ka gitemo wacho gimoro ni ka gima ne ging'iyo kata kaka on loading mar staff ma jo JKIA ne giwene Adani mondo Adani o decide ng'ama okawo. Ng'ama okawo. Koro in nyisa ni an atiyo to ng'at machielo biro to nyisa ni en kendo odwa mana yiero jok mobiro tiyogo gi jok moko tiyogo. Ja Kenya matiyo kanyo Erokamano. iwe kanye. In terms of cost ni iwinjo ka giwacho ni king'iyo gine mar jo Rwanda kaka nolosi pesa mane jo Qatar oloso godo gi marwa mar Rwanda che ne cheap. Te mane iwinjo kata ka gipenjo ni in terms of even tendering ing'e ok idhi ga to the highest bidder. Ing'iyo ga kata low bidding ting'iyo ni tang'o gang'o mo offer. Ok idhi to the highest. Koro chal ka gima Adani ni was the highest. Okay. Dibed ni percentage mag jomoko obedo factored in. Wang'eyo joma wadeal godo Victor. Wang'eyo kaka Ok piny wan welo Kenya ka. Jerusalem ka. Ok wadwa wuondore. Ng'eni ok wadwa chalo gima mana kaka Nyarawila kelo gino maber. Ok wadwa wuondore. Wang'eyo jotelo ma wadeal godo, wang'eyo jok mane ofise gi ma wadeal godo. Mane momiyo iwinjo kata ka nyisi ni Wandayi gi Joanna Mbadi waziri gin to gini gidonjo mana ni osenyuomgi e dala to dala ma gidhiye ni en dala ma ji jokuoye, dala ma gidhiye ni en dala ma ji ringo piti piti, koro nyaka ang' giring aringa kodgi. Ing'eni ok wadwa chalo gima walango gigi ni wawuondore kae. Gin gigi giyudo ka nosepedhi ma samoro Wandayi to koro support mana gini kata koro okelo gigi owacho to jok mane oyeng'o anyise noyudo ka pien osegur tielo gini ka nosecham morumo. En to koro nikech en e sirikandni nyaka koro ang' otim ang'o, nyaka koro ang' obed gi gima iluongo ni collective responsibility mar cabinet. Mar cabinet nikech nyaka koro orit tije. To adier mantiere ni gimoro amora mineno itimie mudho. Victor, achiel kuom gima nyalo miyo samoro ichichie gi gimoro en kineno ng'ato yang'o rombo gi katoke gi tok ng'ute. Tipenjori ni ang'o mamone yang'a yang'a rombo. Gi Nyaka mbele. ipenj gi mbele kama iyang'e godo ka. Ang'o momiyo ng'ani yang'o rombo gi katoke? Aidha en jajuok kata nitiere gimoro motim nitie gimoro motimo. Magi penjo ma nyaka jo Kenya penjre. Nikech Victor king'iyo JKIA en a critical infrastructure. Samoro amora miwuok oko kaka ipenjo ki idonjo tiduogo. Jogi nja penjo ni ka koro nyaka staff mag JKIA gi dwa bedo wainde gi pacho ka. To samoro ng'at mosetiyo gi wainde gi industry kia ong'eyo kaka jogo roko ji. To kidwa donjo kae tiyudo ka koro ng'ani nyaka ibede gi national heritage. Kamoro ma kata kiwuothie to nitiere ng'ama ong'e challenge mar nwang'o passport pacho ka. Samoro ng'at mong'e ni kaka jam ng'ato nyalo dekie. Ma miyo ing'e ni miyo ng'ato ng'eyo culture mar jogi. Samoro en culture matimore kaka gicha timore India kucho e kaka odwa ting'e okele ka. Omiyo mae to iyudo ka nitiere joma piny owacho no jok ma samoro ncha nosebilo gini ma oseyiengne gi margi wacho ni ma tigolo ma e dhowa kata itimo machalo nade to Adani ok dhi ma igolo mana igolo mana e dhowa to kaka iwinjo giwacho no Adani bende bade dongo ofuku ge ber koro nyaka oti gi omenda mo influence mong'e nang'owa gigi duto biro donjo negi kare to onge kaka inyalo golo gimoro e dho ng'ato to oneno nang'owa gicho chiek to mogik mwawachonegi ni kadani ber tim gik moko e lela ma ji jopiny neno. Erokamano. Erokamano nyaha Philip ng'isa ka ni sa orumo ka omedowa sama balang' nyakora mga jwang' dakika 8 mamoko tok sa 4 watim mos makende kawuono chenro nochako molewo matin Philip. Erokamano ahinya kuom miwa thuolo. Wach mari mogik dakika achiel Koro kende. wahadho. Wach mari mogik. Gima ber mana kama wawachie cha kama watieke godo. Gima ber ok pandi. Gima ber bende nenore e lela. To kineno ipande ma okele nitie en gi wachne kinde duto. To gima wang'eyo sani Nadani ber ma kata an jaoda dhi maluongo Nadani. Taya kimoko nyaka ikete wi mesa. Okete e bwo mesa. Nyaka ikete e wi mesa. Erokamano ahinya Nyarawila. Apa ni ma wiko matek kabisa kaka jo Kenya wang'i nikech kawuono ineno Senate nigi impeachment mar Kericho governor. Wang'i ane mondo wane nikech kuchocho be weche ne nitie mang'eny taparo ni wach impeachment mar Rigiji omiyo ji wigi owil ni nitiere mar governor ma Kericho. To mache be nyiche nitiere weche mang'eny nyaka gross misconduct. Mani iwinjo kiwacho mag Rigiji gi. Koro apani japiny onego ng'i mano nikech ema owacho public participation. Ng'i ane ni jo Senate timo ang'o. Wigni en Senate on trial. Erokamano. Wigni en Senate on trial. Nyarawila wacho kamano. Ka bende Fred wacho ni en bende oneno kodhi chako joge Adani ni gima ber ok kete bwo mesa, gima ber ikete wi mesa nyakwar Mgajwang'. Juma manyien tarik 20 chieng' ma Shujaa Day, chenro mar kaka wanene ok bi bedo e yamo nyakwar Ramogi. Wakwa ng'uono makende wan be wakawe thuolo moro mar yweyo. Kata kamano, e diere ka samoro wanyalo bukore aboka chieng' tich ang'wen moro kata tich abich moro, wabede kod special edition mar kaka wanene. Oriti ma kawuono kete mana ka.